kuwasomesha, kuandika scripts na kuwatayarisha katika hali mbalimbali ndio tuweze kufika hapa. Bende wacho ni pinyo wacho seketo chenro makare magneno ni jopuonj mathurka oidho ngas mag tich kaka unjore. We have also worked with the Teacher Service Commission so that we can incentivize our teachers to bring out their best by making sure that teachers who do well, we also provide for their promotion. Ruto golo chik mar loko nying duol mochung'ne chenro mag wer kod miel e nyasi mitelo gi jatend piny motesi ni Permanent Presidential Music Commission kata PPMC, kendo koro ibiro luonge ni Creative Commission of Kenya ka studios mage bende koro ibiro gere counties duto mathurka kaka yorosiro talanta mag rawere. I have given Ababu Namwamba and team a maximum of 2 months to make sure that the bill finds its way to Parliament, and so that we can build the right space for us to monetize this great talent. Nyasi nono kelo kanyakla skunde duto manoyombe piem mag wer kod miel ingadho mamalo chutho kata nationals mosebedo kadhi mbele kind skunde mathurka. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Bad migao mochung'ne rango mwandu mayuse pachoka KEBS ne otima pedha e kar dak ma Isili Nairobi kama mwandu mag dusruok kama okolosi e yo makare ne omaki. KEBS ne oriwore kod obila mag okwach kicha kama ne use mwandu go mawachore ni nyalo ketho pien jogo matiyo kodgi. Edwin Okoth miyo waler. E apedha mane otima poya kod apisas mag KEBS kachiel kod obila, mwandu mag dusruok maloko rangi mar pien ne jogo madwaro bedo malando ne omake ka jouso bende ne okowe chien. Jata chenro mar geng'o nyinyo manyalo hinyo oganda e mwandu ma iuse pachoka Nicholas Nzesia ne owacho ni mwandu go osekelo ne oganda tuoche mag nyarogno kendo jomoko osetiyo kod omenda mabupe manyo thieth. These products are very dangerous to human beings. They are not supposed to be taken because they really cause harm to the skin, and eventually they can damage the kidney and even the brain. Actually, hydroquinone and mercury are very poisonous. They are hazardous, and they are not supposed to be used by anybody in this country. In the future, once the kidney is affected or damaged, the family will spend a lot in the hospitals, and we are advising people not to use these products. KEBS wacho ni thoth oganda onge kod ng'eyo mar fwenyo mwandu ma okolose yo makare, omiyo pod gibiro medo puonjo oganda yore mag pogo mwandu ma opuodhi to kod mago ma ok opuodhi. Unfortunately, these products, if you look at them, the target market is that unsuspecting user. So the user may not know that this product will have this effect, or maybe they have just been told by somebody, if you use this one, you get light color, and maybe that's what they are looking for. But they may not know the impact it will have on them. Ne johera mwandu mag dusruok, pod nitiere yore mayot mag nono yo mapiyo, ka bende mwandu mag inyiewo lose yo malong'o. When you are reading the label, the ingredients, you find there is hydroquinone or mercury. Please don't buy these products. The names of products are Carolites. We have these Carolites. We have the whitening creams. Anything written whitening cream, that's an hazardous. And there are many written. Most of them are written whitening creams. I may not name them. There are many. Mwandu go kata kamano wuok e pinje maoko, kendo KEBS mani kod apisas e tong' kama mwandu go kaloe ne ni kod penjo matek mar duoko ewi kaka gisebet ka gisiko gilawo mana bang' dwar. We don't allow them into the country. So at that point of entry, we would be able to intercept them. But now the problem are the other smug entry points which maybe are not gazetted, or the goods are smuggled into the country. But as long as products are coming through our entry points, we do inspection. We do either inspection at as the goods are live, or we also do inspection from the country of origin, where then the goods are accompanied by a certificate of conformance. Moko kuom mwandu go ma ok opuodhi pod iuse dukni ma ok opande bombe ma pachoka. Okang' makoro medo keto ngima oganda kama rach, ka koro geno modong' en ni KEBS pod biro medo keto pedha maket kod ma eneno ni girito ngima oganda. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi.
Ripot bero ma otimne ringre Bernardo Muga ma en jang'ad rieko e wi ng'weyo maling'ling Margarita ne gavana ma Homa Bay oyango ni nyocha otho bang' kochamo kata madho kwiri moro mapok ong'ere malong'o. E bero mane otim ne ringre Omuga e kar kano ringre jomotho ma Kirindo e sub-county Mambeta oyango ni tho mare ne okel gi kwiri moro ma nyocha ochamo. Apisa maduong' e migawo mar thieth e sirkand kaunti ma Homa Bay Laktar Kevin Osuri mane otimo bero e ringre Omuga e mbele familia mare kod obila mag Okwach Kich oyango ni otho kaluwore gi kwiri moro mak mana ni pok ging'eyo ni kwiri no ne omadho kata ne ochamo. Ne wayudo ka dende onge gi mak moro amora manyiso ni nogoye kata ni nolwar kata ni gimoro notime, at least a stage mokwongo. Koro kane wabaro dende to ne wayudo findings ma nyiso ni gima dine bed nonege ne en gima ochamo kata gima omadho. Koro mano nyiso ni koro inconclusively kata kapok wabechope specific conclusion nang'o exactly monege kata ni en chiemo mane monege kata ni en math mane monege, wanyalo bedo gi conclusion at this stage ni substance, waluongo ni substance intoxication e monege. Adul mochung' ne tije obila e pachoka olando medruok osara ne obila ma pachoka. E lendo no jakom duola mar tije obila Eliud Kinuthia okoni medruok manie kind siling 1,200 kod siling 11,000 dhichako tiyo chakre dwe mar achiel, dhichako tiyo chakre tarik 1 dwe mar 7 higani. Kinuthia kata kamano okoni medruok mar osach obila molando opogore kod kwayo mane ochwalo kod aput mar manene en ogai mar doho David Maraga mane yango yore mag bero ngima obila kod jela ma pachokae. George Bati miyo mathoth. I think that's the first business. E kinde romo mano yuore kod ogai mar obila Jafet Koome, jalupne Douglas Kanja, jatend obila mag Okwach Kich DCI Mohamed Amin kod duol mochung' ne tij obila. Jakom duol mochung' ne tij obila Eliud Kinuthia olando medruok mar osara ne obila kod jomamoko matiyo e sekta mar obila ma Thurka. This is the best that we got to be implemented in 2 phases. Phase 1 for the financial year 2023-2024, and this we were able to afford 2.284 billion. Kaluwore kod lendo no machal ni odewo apisa mag arita manitie lemo mamalo, obila manitie lemo mapiny biro yudo medruok mar osara ma ok tin ne siling 1,000, kama nitie lemo mamalo dhi yudo medruok mar osara ma ok tin ne siling 11,000. Ma koro nyiso ni apisa mar obila manitie lemo mar constable ma yudo osara mar siling 20,000 kod 390 dhi yudo siling 21,645 ma en medruok mar osara mar siling 1,255. Apisa manitie lemo mar koblo ma yudo siling 37,000 kod 700 sani koro dhi yudo siling 39,000 kod 79, medruok mar siling 1,379, ka sajni machamo siling 45,000 kod 800 koro med siling 1,479 kendo koro gibiro yudo siling 47,279. Komishona mag obila ma osebedo ka yudo siling 131,550 koro dhi yudo siling 136,819, medruok mar siling 5,269 e kinde ma obila mantie lemo maluwore kod ogai mar obila miluongo ni AIG omed siling 11,249 kendo koro gibiro yudo osara mar siling 209,79 kowuok siling 197,830 mane gisebedo ka giyudo. Medruok makama oduok chien kendo dhi chakore tarik 1 dwe mar 7 mar higani. Ya muhimu sana kwa maofisa wetu ni kuhakikisha hii nchi iko na usalama. Kwa kila police officer, hizo ndilo jambo muhimu sana. Kuhakikisha kuna utulivu, wananchi wanaweza tembea bila kusumbuliwa, kufanya biashara. Kata obedo ni pogruok e paro ne oneno e kind ogai mar obila Jafet Koome kod jakom mar duol mar obila Eliud Kinuthia e wi medo obila lemo, joditogo mag obila kawuono wuok apiaya kendo wacho ni gionge pogruok moro amora kendo ne gidhi tiyo kanyakla mar neno ni gibero tij obila ma Thurka. Natupigani. His mandate is very clear. Have you ever seen me in uniform? Mine is very clear. I'm a man of the suit. Policy, I'm a HR. And the issue I've raised of a promotion, it is no longer there. We address it like lightning. Don't imagine, there will never be differences. We work very well. I have a lot of respect for my chairman.
we have nothing to quarrel about. Kopogore kod medruok mar osara moland kawuono, obila bende osingnegi ni dhi ketnegi tenge bilion 1.317 mar medogi osara e komenda manyien ma 2024 2025. George Bati, Ramogi TV. Jatend migao mar tuke Ababu na Mwamba onyono kar tiende ni otayo migao mar tuke e yo makare kokwedo weche maluorore ni ojwango jotugo. Ababu ne ochopo e nyim od bura mondo mi ochiw ler ewi kaka itayo migao mare bang' ywak bedo ni jotugo kale midhiero mathotha. Simfros Okinda nigi lerno. Ababu ne ochopo e nyim komitino mar od bura gi geno mar luoko nyinge bang' jo od bura soko wang'e ni dibed ni ok ota migao mar tuke e yo mowinjore. E kind tuke mamoko, jo od bura nodwaro ng'eyo adiere wi jwango jotugo mano dhi e piem mag joma ong'ol e piny Jerman kod kaponi migao notero jomoko nono mondo winj maber e lo jotugo. I will hold you to account the same way a member of ODM or Wiper would hold you to account, because that is my mandate, Honorable Speaker. There is no greater issue that is of concern to the country than the plight of sportsmen and women. The air flights were procured when the games had already started. In fact, the local organizing committee in Germany kept on calling the coordinator of Africa, who is based in Kenya, and at one point on Sunday evening, she broke up and she called me literally crying. Jatend migao no wacho no yudo midhiero mathoth e migao no. Gino mosebedo kotemo rieyo mosekawe kinde mathoth. Moko kuom jod bura go chayo migao mar tuke kuom gino ma giluongo ni jwango jotugo, momiyo jotugo dhi e pinje maoko gi uniforms maricho. Again, here are their pictures wearing fake Adidas. So unless you confirm and give us a letter and transmit it to the leader of majority, showing and confirmation from Adidas saying these are original uniforms. I flagged it off myself. And they were in their official Nike kit. That is something I can confirm to this house without any fear of contradiction. Ewi chenro mar tuke mar Talanta Hela, jood bura oseyo Ababu kuom yango chenro no kata obedo ni ne pok oikore mar chake ayanga. The entire ecosystem of the football, of the sports undertaken by schools, the second term ball game that concluded in Kakamega, is a program that was fully funded by this ministry to the tune of 267 million Kenya shillings. And it is from that program that we brought 2,000 students to Nairobi for the National Talent Camp. That is part of the Talanta Hela program. It is under the same program that we are building partnerships around music and film, and we have even signed partnerships with a number of partners. Jod bura mane nenore ni ok mor kod duoko ma giyudo, odwaro mondo jatend migao no ogwe tao. I have not said at all that I am not in control of this ministry. What I have, and I can confirm to you, Honorable Madam Speaker, is that I'm fully in touch and in control of this ministry. Kata kamano, nitiere moko kuom jod bura mano dok ne Ababu ewi weche maluorego. If we also come to this house, Madam Speaker, and refer to hot discussions that are going on social media to grill a cabinet secretary, we might miss the point, I must say. Ababu na Mwamba osingone jod bura mondo miye kinde mar kedo gi midhiero mano yude migao no, kendo kokoyo piny owacho mondo med omenda miketo e migao mar tuke. Simfros Okinda, Ramogi TV. Nyako Ramogi Ajwanga gi lipot mara Simfros Okinda imachopo gode giko weche manyeno kinyi makawuono kata kamano kaka pile chenro podi ielacha. Anno kanya wadwa Cleophas Oluocha ikore makare mar kelo ni nonro mar gazet. Cleophas, inyalo mana nyiso ni gazet kawuono wachango wantiere kod gazet kanyo mar Daily Nation kachiel kod mano mar The Standard. Cleophas. Mana kaka pile Joy, siwacho ni kine montiere kaka gazet mar The Standard kod Daily Nation wuok tich wacho ni giyot. Kawuono pek nitiere karaka gazet mar Nation ano kaka pek maliche kene ka unocha kode wacho ka nitiere jogo makoro nitiere kod lweny en lweny mane mantiere e kuku mar tenda piny Kenya mano kora kata cabinet makoro tingo weche maga Ababu na Mwamba nika nitiere macha machielo mano weche ko mano tenore kod
wilruok kata gwenyruok e paro wechego mag udi makoro gintiere kar kanyo kachiel koda kama moko bende mantiere kar kae. Winjo ni ntiere mar Alfred Mutua bende Susana Kumicha macha en Florence Bore weche mag ute kata ot mane ntiere kare ni kacha mane koro bende gwenyruok oneno kiwacho ni ero jatend migao damecho weche mag udi koso gin gik madatimre yo machalo nade. Mago mipe kar ka kod moko bende manoselieko kotenore kod monjo manotim kod obila e dala Oparanya manoyudo kacha okaw mwandu mopogore opogore mago makoro dhi timne nonro kotenore kod lal mar omenda maromo bilion 1.3 mane kinde mane ntiere gavana e kaunti ma Kakamega. Joyce adebedo gi twak makama to mana kaka pile bende wabedo kod jafwambo mondo mi wafuona ne weche mantiere e gazet mamako kiny makawuono kae kawanono gi matut kendo makare ka ntiere kae kod Solomon Atito Kafaya nitiere kar ka kawuono wadanone e yo makare don koro mano kore mangwa tieke kanyo Joyce koro ka wadhi yweyo mabe aduogo kae kod gazet kora nyakwara moge jo ni kik dhi mabor koso ilero kanyo makare Cleophas nyakwara moge jongo miyo kete mana e Ramogi TV kae kalore ni mana kaka iseneno Cleophas Oluoch kachiel kod Solomon Atito ikore yo makare mar lidho ni oboke iketo mana imedo mana kete e Ramogi TV. Mar maua, pidho jamni, magite gin yore mag pur. Be inyagori kod kute e puodho? Mchele nigi value addition. E pur gi ohala, walimo jopur ma opogore opogore. Challenges ng'eny e pur, generally. E gima jopur iluongo ne janeko. Ka wafwenyo ni yore makare mag pur kendo waduoko penjo mora mora. Pogruok mane malich kata maduong' kind dhiang' mar ring'o gi dhiang' mar chak. Motenore kod weche mag pur kod japur. Kwaseketo manyiwa to sama wapitho cha be nyaka wapith gi DAP. Wan nyaka gi kanuna. Manyathi kamongo. Riwri kod alori nyaka Black e chenro mar pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, saa 1:45 otieno. Wabedo jomaler e ngimawa ka warito ler mar pachwa. Kila neno lake lanikumbusha dunia hii inapita. Kod winjruok gi Nyasaye, winj wende Sabato. Jifunze kuridhika na kile ulicho nacho, shukuru Mungu wakati wote. Mamiyo wa thuolo maber mar wer kendo pako Nyasaye gi chuny moikore. Kama si wewe singelikuwa hapa. Walando gi kinda wach maber mar Nyasaye. Nyasaye okoso ni kanye ma weche olokore ngima ni di ma okinyal paro kama ni wuoke. Ng'e teko mar riwruok kokalo kuom lamo kod wer. Injili ngima Sabato ka Sabato mana e Ramogi TV. Singelikuwa hapa. Kama siwe Mondo mi ikungo omenda e yo mayot kendo e yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'. Chenro mami thuolo mokwongo mar neno kendo winjo gik motimore pa utuke. Gor Mahia emomako mpira Samuel Onyango. Kochakore gi weche mamulo chuny nyaka mago mamulo pach ji. Wan go duto. 7.65, can you believe it? Mbaka makende gi jotugo kod joma ong'ere weche tuke. Jong'e man jo Kenya jong'wech. Waneno ka jomoko nobiro kod tuke moko ma ken popular ahinya to ne gibiro gi perform maber kaka yiego. Nonro matut kod weche manyien mag tuke mowuok e piny mangima. Football is not only physical, mentally teacher benity. It calls for more character than just being a legend. Pau tuke kama tuke osiko ngeso ka ngeso saboro odiochieng'.
Nyakwara moga juang machiegni watire karaka koro mono mwako nene mage mantiere gazet to mana kaka pile wanono gazet ma The Standard kon wan mar Daily Nation mana kaka sewinje antire kaka kod Solomon Atito kafaya mano mar nyakalondo mar Ramogi kawuono wada kete ka chiel mondo mi waranga neni gin weche mage momipe karaka gazet ma The Standard wacha nade gazet mar Daily Nation to mokwongo ami Solomon Atito thuolo mano mar moso Uganda luo osebedo ndalo mathoth kapoko chopo e cheno mar openy mose jo kano mose jo seme mose ano midwa na mose jo Kenya machiegni chenro kawuono Nyakwara Mogi kamoro moro ma intiere amosini machiegni kendo ero kamana ahinya kuom kete Ramogi TV e chenro ni endi mar gazet kata nonro mar gazet ero kamana ini dinade achimo kare inade antie maber ero kamana sayo okudho ne moya ichopo kawuono studio kado ngago ero kamano gazet mocha ko kanya kora mo jonte gazet ma The Standard waranga ne ka mondo miyango nane thond wach gin mage thond weche gin mage mantiere karkae nitiere weche go mag twak magi kindazi miyo kod mano ma Kenya Kwanza nitiere weche go mago bila mor magi nitiere godo weche mag tuke Faith Kipegon bende koro dhi nyime mana yudo loch mopogore ng'we ma dhi nyime Budapest mane pino mano mar Hungary kaachiel koda ka weche go mag nonro weche mag mibadhi momipe karka kod weche mamoko mag mibadhi bende e apis kata koso bedruok e apis mano matudo jatend migawo mag weche mag tuke mano Babu na Mwamba kod mamoko bende mantiere karka miwacho ni ero unmasking untouchable chepchirchir mano mantiere karkanyo weche mathoth mantiere karkae Solomon Atito to kinyalo range weche ma onyalo chako godo komio pek karka kendo koro iwacho ni koro kawuono onego bed ni koro nitiere gik mopogore ma kweth Azimio dhi bedo kata kalose to mae thor wach odiochieng' ma kawuono kerango gazet mar Daily Nation aora kinde mabiro to sani wachaka gi karka mwacho ka niero weche mag mibadhi nitiere karka weche mag twak gi weche mag ber ma obila koro dhi bedo kae yudo ite mantiere karka gi modaka wane sigana mantiere madongo kata bang' nadhi ane gazet mar Daily Nation e thuolo mantiere godo mar nono gazet kong'yo gi momipe kawuono maro paranya ne oganda moko wachero koro ne manyalo bedo weche go mag siasa makoro donjo mia peke ite mar ariyo kata kamano ino kantie jok mathoth ahinya mochopo karkacha iwacho ni ero magi jok mantiere ka iwacho ni ero oweyo paranya kata owuok e twak achiel kuwigo makoro nitie mae nding'e ni en wach ma lich ahinya nikech ichalo ng'atno endo ma samoro nisewinjori gi ng'ato ni idhi timone kamaendi kasto ibiro yudo ka samoro ng'ano endo chal ka gima oyudi kitimo makosa moro koro nyise ni kadipo ni ipanisha kata timona gimoro marach nikech makosa miyuda ka timoni to kare koro kadhi timoni kaka nowinjore mane blackmailing aparo ni ena kinde ma onego bed ni mane en gavana mar county ma Kakamega wuoga oko to lera ni to gik ma iwacho gi be gin adier koso miriambo maloyo temo mar mondo mi otud gini endi koda wach mar twak madhi nyime ma paro ni en twak monego bed ni bedo maloso weche machando jo Kenya to ng'ato achiel yes mano ka gintiere kara kanyo koro moge juang kata pagare gi nus nyoro koro kane chopo karkacha log tichno mago weche go mag nono chenro mag mibadhi mopogore opogore gin mage mantiere karkacha jogo mabende nitiere kanyo ka koro wacho ni ero mago wacho ni ibuogo gi hotelen kata kod senator mano ma Vihiga Godfrey Osotsi makoro wacho ni ero mare nitiere karkacha ka koro gen mar neno ni oneg mbi kata otiek mbi mano mar duond bura kata riwruok mano mar Azimio la Umoja ahinya gwengego mag Imbo mar piny Kenya mago weche mantiere karkanyo nono podhi nyime kotenore kod lal mag omenda kata maromo milion 1.3 kamachielo bende iwacho kacha nodonjne kacha ka oduoko penjo mago omenda duto mantiere karkacha mano moting'o mago weche go mag monj iwacho ni jogi otimo nonro e ode ma Nairobi kaachiel koda ka e ode mantiere kanye mantiere kaunti ma Kakamega mano kantiere karkacha mano jood bura mag Azimio bende koro osechiwo ng'ur margi ma opogore kama gintiere ite mar ariyo no podi nitiere weche ma otenore kod weche mag tuke iwinjo kanyo weche mag tuke makoro ichopo nyaka e od bura jatend migawo mochung' weche mag tuke Babu na Mwamba wacho ni an ok abi gwe tao gik mantie kar kama koro wacho ni no bola jotugo kata jong'wech dwe mar auchiel
Aparo ni ing'eni jatend migao ni ndika ne odonjo ya PC to inyalo paro ka ne osewacho singo madongo kabisa. Mabe achiel kuom gi neno ni ne kuongo chungo wach mar chenro moro amora mar gedo mag stadiums mane dhi nyime ka wacho ni gidwaro ni mondo mi giket gibedie ng'iny moro ma inyalo yiene gi mar mondo mi giket kata yiene gi bag tuke madongo mopogore opogore. Kuom ranyisi nodonjo ka wacho ni gidwaro ni mondo mi gibed kora joint bid kata kwayo ma nywando gi kanyakla kaka pinje go kuma wuok East Africa mar mondo mi gibedi jok mabro tayo chenro nendo mar tuke mag Africa Cup of Nations. To king'iyo gisani iwinjo ka ochako loko tune kae ka koro ochako wacho dhok moro machielo ni magi gin chandruoge kata midhiero go eko mane oyudo e migao ni. To seche mane odonjo cha aparo ni magi gik monego bed nokuongo wuodhore godo golo oko te dichiel kaka jatend migao ka diponi nodwaro bedo gi clear road map mar kuma odwa chope koda weche go eko mag tuke kaachiel koda chenro matayo weche mag ojende nikech adieri king'iyo jo Kenya ma represent Kenya e weche mag tuke mag Olympic gi kata mag ng'wech kata sani madhi nyime Budapest ka gitimo tijgi e yo makare kabisa mar mondo mi flag mar Kenya odhi malo. Koro ka ginyalo bedo ni dhi kuchuchuto juang'u ma ukia kata nudhi nindo kanye uchiemo nang'o transport me kuchalo nade ing'eni kata mana no motivation cha dok piny. Kono mo gijwa ntie kera kama bende nolero ni jotugo gi osebedo kata kayudo omenda mago mag ritro ka gintiere pinje maoko kata kamano jood bura ni giparo mopogore weche makamago pontiere kanyo kendo igeno ni koro iborange wacho ni koro ochune mondo mi okwang' ng'uono kotenore kod gigi duto manotimore kacha. Imiyo kano chako mare gi nen iwacho kata ni conditional apology. Ochako wacho kanyo ni hata kwayo ng'uono lakini gima ka wacho ni watago lokore ni gol lakini no gole dhogi wakwayo ng'uono gik mang'eny luore nikech nitiere kata mana gimoro manyo obiro godo kaeni ni talanta hela to chal ka gima jood bura osefwenyo kata nonro mathoth osefwenyo ni talanta hela ni ok en gino endo makonyo jok mantiere koda were kata talents mopogore opogore. Ochalo gima samoro ng'ato nyalo biro godo mar mondo mi ketne pesa to pesa go kotigo de yo madwarore. Otimo giwoko mopogore. Mana achiel kuom gima chielo bende mantie karka iwinjo ni ero iwacho kanyo ni lewni mag sibedo ka girwako gin nitiere Ababu na Mwamba noduogo wacho kanyo bende kotenore kod lewni ma jo Kenya bende rwako. Gladys Boss Shule ma bende en jalup speaker ne lero karka ni nitiere gik mathoth ma jogo osebedo ka tiyo go wacho ni girwako counterfeit Adidas kits. Wacho ni mai gik moko ma lewni moko ma bandia. Wacho kaniero. Wacho ni kids from River Road. River Road kiwinjo River Road ka ng'ato gole dhoge nitie jok matimo ohala maber chokacha nitie jok mabende timo ohala moko mopogore. Koro wacho ni ero Adidas magirwako bende wanyalo penjo kata jo Adidas ni mae e law mane miyo jo Kenya kata mano partner go koso gik ma ng'ato dhi loso kende gichalo makoro gichalo jo black kata jo chumbu en moro ma samoro dhi lose tok pasi amoro kama ng'ato loke ohala chieme nyakwara moge jwang' wadhi ane ite mar adek wane gik mantiere kar kanyo. Jep Chirchir ero koro ntiere kar ka wacho ni en osiko komedore ameda lemo medore wacho ni mae untouchable mana kaka ne ntiere kar ka inya nene mane picha ne mantie kaka idhi gazet mar The Standard angi nene makare koro wacho ni mae e CEO kata jatatije mano mar kambi mosebedo kata katero jo Kenya e pinje maoko ma moting'o piny kambino en First Choice Recruitment and Consultancy ma bende osebedo kata ka omenda kuom ojende kata ji matindo wacho nyaka sani bura makoro chope karka ne ntiere omenda maromo $400,000 kuom ojende kata rowere madhi 10,000 mano bende nitero kanye e pinyno mano mar Qatar ma bende nochopo kacha kendo mago nochung' ma bende wuok mane kaunti mane gin jogo mawuok kacha kaunti ma Nandi kaunti ma Uasin Gishu nyadende ni ero pod ntiere karka iwinjo ni ero kadala gi ero en mano mawuok e kaunti ma Nandi ariga mar 2010 ema nochako bedo kacha gi kambi machalo kama koro en gimoro mosebedo ka rengo
kendo machiegni oeme gima timore kaunti ma Uasin Gishu en gimoro ma pontiere kar kanyo kafa en gimoro ma pontiere timne nonro kendo duche manyoro koro nochopo kar kanyo ka entiere nyima komiti no mochung' ne weche go mag jotich iwacho kaendi ni jok mong'e jeb chirchir nyalo timo nende kaka mama ma ja ohala ma riekni ge otegno kendo okora koche ni malo kabisa ma iwacho ni chal ka gima ng'ama ne odonge weche mag dier kata chal mar dier to oduogo bedo ng'atno endo makoro nyalo kawo ji kogolo e Kenya ka ahinya jok madwaro tije ka otere pinje mag Warabu to ing'eni maendi gik makoro onego bed ni od bura ng'iyo malong'o ahinya ka gimakore koda migawo mochung' ne weche go eko mag arita kaachiel koda ratiro mag oganda nikech ojende mathoth ahinya ma osetieko kata mana form 4 kata mago eko motieko college to pod onge gi tije iyudo ka gin e jogo eko ma samoro gilware obadho machal kamaendi kendo bang'e to waneno ga videos mang'eny ka ji ywak ka gintiere pinje go eko maoko ni either isandogi kata giwinjo matek oketgi kama opogore gi gima nonyisgi ni gidhi timo to bende kopogore gi mano nitie jok ma bende samoro ywak ni okawo pesa gi to pok gidhi pinje maoko mondo mi odhi omigi tije mane osingnegi go koro aparo ni magi gin gigo eko ma kinyalo chak chwadruok godo nikech magi kuonde ma samoro wanyalo wacho ni corruption chakore kuom ranyisi kiwuoye milion 400 endo iparo ni kadiponi nitiere ng'ato ma samoro ne kata jomoko ma ywak ni okawo pesa wata omiwa tich kata oterowa Canada kaka nosingno ing'eni ma ng'at manigi teko oteku mar tiyo kata mana gi pesa machak ng'iyo godo jok ma samoro timo na investigation magino rum kamano koro aparo ni magi gik ma onego bed ni irano kata itiekruok godo chuth kapok gidongo gibedo gigo eko manyalo kelo midhiero maduong' ne ojende nyakoro mag jwang'e iteno bende mar adek wach moro mantie kar kae wacho ni higni adek mokalo nitie gino manotimore kacha e kaunti ma Uasin Gishu kendo kama ne Chepchirchir bende nitie kata ka yawa yanga mano kambi ne ni jok mage manochopo kar kacha wakoni mana list mondik kar ka gazet en mar The Standard warakana piny kae kendo kirango piny kae nitie sigana makoro ondika kanyo wechego mano ka opogore mano ka wanyalo mana nene kar kae wacho ni ero higni adek mokalo jok manochopo kar ka oting'o jatend migawo mochung' ne wechego mag jotich e kinde ka mano Simon Chelugui masani en koro en jatend migawo mochung' ne wechego riwruoge mag saga odoweni matindo tindo gavana machon mano ma Uasin Gishu Jackson Mandago masani en senator achiel kuom jogo manochopo kar kacha e nyasino mano bag kacha e kaunti mano Uasin Gishu mano timore Eldoret kata kamano higa mokalo Mandago masani en senator nowacho kar kanyo nade an oktuda kod deal mane jogi otimang'o oloso mano mar dhi e pinyno mar Qatar en bende gini be biro kinde ma Mandago bende ni bura monego bed ni oduoko kotenore kod wuok nyithindo kata jopuonjre e kaunti ma Uasin Gishu kadhi e pinyno mar Finland ogolore oko kendo wacho ni an kanya onge kendo an oluonga mana kaka wendo mondo mi achop e nyasi mar Chepchirchir king'iyo kata mana kaka nanyisi ni ma ng'at ma en untouchable otudore en gi joge ma jo sirkal madongo king'iyo jok ma ne oyuoro e nyasi mare seche mano yawo kambi ne niendi bende chieng' moro de ng'ato wuoge oko ma wachi ni kambi niendi en kambi ma fake okinyal nikech noluongo jok matek kanyo nikech ka gavana nyalo biro machuo wang'e chenro mar yepo manyiso ni opuodho ni gini en gima ler yes to kanyo bende nitie ripode madhi 300 ripode madhi 300 mosetere tesendo bila mano man kanye mantiere kaunti ma Uasin Gishu kigo ripode wi kuo kata lal mar omenda mano kokalo lwet Chepchirchir e nyithindo kata jopuonjre monego bed ni wuok kata jogo matindo madhi obeno ok kata jopuonjre masa ni giting'o ojende maonge tich madhi manyo tich e pinje moko tanya e pinyno mano mar Qatar githoth kanyo koro mag jwang' soma thoth e iti mar adek ibed kod ng'eyo in bende kik donjo badho machalo kamagi magi manyalo bedo ni gin kuo ma bende timore to in bende ok ing'eyo kata sani gintiere e gweng' ma intiere kar kae warango mana mos koro chopo ite mar 4 e ite mar 4 ka koro ntiere points adi 5 monego bed ni gilose mago kweth mag Azimio kod mano ma Kenya Kwanza eno kanyo picha mano mar Wiper jatend Wiper Kalonzo Musyoka majority leader
mano Kimani Ichung'wah nitiere kar kanyo kod Opiyo Wandayi magi kweth matayo twak gigi duto magibedo kacha ka gilose ka koro sani nitiere mano ma oting'o wechego mago mag kelo kanyakla iwacho ni wi oganda jo Kenya kachiel koda ka tayo weche mag telo e yo makare kod mago bende iwacho kata ni pek mar ngima ne wach ni ok dhi lose en ang'o duoko timore nene piny karka nitie weche ma pod nitiere kaito mana none kendo inyalo bedo gi thuolo mar yudo gigo duto matimore karka iwacho ni pek mar ngima en achiel kuom gigo momi pek kod mano bende iwacho national unity governance kod two-third gender rule e gimoko mantiere kar kacha nyalo bedo ni en loch ne jok ma kata opoge yo mane koro aparo ni ing'eni gima ne kelo ng'anya ahinya maduong' mane miyo dhano rakore gobila sasa moluongo ng'anyo ne en pek mar ngima koro pani en onego bed nobedo number 1 e weche gi eki mag ang'o mag twak madhiyo nyime niendi kuom mano aparo ni ok rach kaluwore kod okenge gi eki kata doko ni nitiere gimoro madhi nyime ma samoro ok ber ing'eni seche ma jotelo gi eki dhi nyime kod chenro mag loso weche gi eki tiwinjo ka jotelo madongo osewuok oko wacho ni mago gik manono onge kuma dhiye ng'ato dwaro mana mare owuon nitiere kaka gino bende samoro koro kelo kata to kata go chuny jogo eko ma ne winjo pek mar ngima to kod kalo e gik mopogore opogore mano nego bed ni jogi twake gwanyo kare gini onge gi olemo modhi nyuolonwa iwinjo yes en gimoro ma oganda jabedo kacha karita tano tik gazet mar The Standard orang'ne gazet mar Daily Nation bende mana mapiyo mana kama gintiere kar kanyo koro moge jwang'e ite mogik mano gazet mar The Standard aginane wechego omenda madhi bedo kar kacha iwacho ni loch mopogore opogore to sani ochalo nadi mano ite mar 50 kod 6 ka ng'ido thuolo marange kar kacha ng'ine ane nyaka sani Kenya ochung' nade e listi mano mag midila mopogore opogore kare wantie ka chieng' wuok tich Kenya nitie thuolo mar namba 9 sa namba 9 no bende kanyo koro onge ji otimo tai mang'eny kabisa mano kendo kata medal table mano ka gintiere kar kacha pinyno mar Amerika nie thuolo manyime nigi goldi madhi 6 Spain ni kacha kod gold 2 ing'eni koro sani pango jogi kata ka bed ni ionge silver kata ionge bronze tin gi gold idhi malo ino saniero inero Spain gold go yora til piny Spain onge kata silver chiel onge kata ngo onge kata bronze to piny Kenya nigi ang'o piny Kenya nigi bronze nigi silver to en gi bronze bronze silver kod gold mano kama gintiere kar kanyo mano gold no medal standings koro ni malo ka niyo ka Spain ni gold 2 onge silver kata achiel bronze bo onge go tene wi Kenya to entiere malo en gi midila 2 kende en gi midila 2 kende to namba 2 namba 3 en gi midila 6 Ethiopia mano moting'o gold 1 silver 1 silver 3 kod mano bende mar bronze 2 kae neno gi kar kanyo kama gintiere ne ng'ama nigi midila marom gi mar Spain eroka Cuba silver kod bronze 1 en gi midila 2 en namba 14 manyiso ni silver gi bronze kata ibed godo kata mana bedo kata par ibo bedo mana piny jok man gi gold an gi gold 3 ka Jamaica ero kendo ma kama kelo ne ji buok ahinya yes Jamaica ero nitie ka thuolo mar 13 pok giyudo gold kata chiel jo America no yombo gi kacha ng'we mopogore opogore moting'o ng'weno mano mag wacho ni 400 meters hurdle ma bende nitiere kar kacha ka nitimo nitie macha mag mita 200 nitiere mar mita 100 mano goyo manyala cha bende japiny America bende era mano kawe kata kama ni winjo omenda mana ni dhi kawo ma omanyala dhigo kata kobedo namba 7 1867 gini kati lakini nyotemo nikech king'iyo kata mana jok manyo gin go gin jok matari kabisa manya gin ge final nikech taparo ni bende koro owuok kacha chande koda experience nikech macha gimoro wacho ni kacha gima nogombo bede kacha gima ogombo timo kuom thuolo marach wacho ni kochako wacho ni chieng' moro bende nochopo e World Championship nikech kanye lek mana kaka piny moro amora olunga gi ni ji tema ti pacho ka Victor Wanyama gini ne gin gi lek kata lek ma pod gintiere godo ni Kenya ochopo ne World Cup ero koro ka wanyalo chopo kacha mochopo nyaka final mare mutieko kanya namba 7 wacho ni kacha cha nitie odiochieng' ma obedo maber iboyombo nitie odiochieng' machielo ma ok ibiyombo to mane chal mag wechego mag tuke to bende neno kata ng'wech manoringo kacha Lions ero noyombe kacha kod nyiriri manok mano mantie kacha madhi 2 mano e semis magi to bang' mano
weche gono chopo kama chalo nade mago weche mantie karka mora bende ne ochopo kacha iwacho ne dhi bedo Lone Ranger mano odiochieng' makiny ka koro gintiere kacha Yosemis bende ne otimre nade ochomo qualifier 0 hits meke bende ne osechopo kata mokalo alan warange okang' machielo bende koro adhi ane gazet mar Daily Nation warane ntiere The Untouchables ma wach kacha gazet mar Daily Nation odiochieng' manyoro kawuono giduogo kode kiwacho ni Japchirchir wacho ni I'm a victim too mbilawe en wach malich ahinya ka ntiere kar kae ka koro wacho ni ero en boda fight back koro gin gik mage mantiere kacha ka koro kinde mineno ka kae to bende weche mag the inside war mane the war within gin jok mage mantiere kar ka magi jok manoyier kod sirkal mar Kenya Kwanza kaka jotend migepe sani ero nyiedhore ni ero ka nitie weche mawacho ni jotuke midonjonega Babu na Mwamba ka jotuke tiyo kod economy mano ka gidho ndege kata ka gidhi e pinje maoko Babu na Mwamba to idhango en business kan kod mano mar first class to be wacho ni ero wuotho gi jodia ge moko jodia koso jadia aya lungo ni nyiri matingo flower flower ga aya mtie machielo ka weche matudo jatend migao machielo bende mantiere sirkal mano ma Kenya Kwanza iwacho ni kae ntie jok makelo ng'urgi gin jok mantiere sirkal gin jod bura mane sirkal mara Babu na Mwamba okel kod Gladys Sholei mara Bore kotenore kod ot macha mantiere Koko mano ot mantiere Karen mano kinene kata Kimani Ichung'wa emokele kar kacha Susan Nakhumicha ng'amokelo ne ywak machalo kama yod bura Senator ma Kakamega Boni Alwali Aaron Cheruiyot Senator ma Kericho okelo ywak ewi ng'awa Alfred Mutua en donjo ne wiang'o iwacho ni ero en gima ntiere kar kacha en ok owinj koluonge e od bura kata oluonge e od bura no mamalo en samoro kochopi chalre ne apani ntiere kaka jo od bura go neno ni chal ka gimo chayo gi okodwa ni mondo mi ochop mondo dadhog kata odoko ni nitiere kaka jatend piny William Ruto ne ose chiwo ler ni jotend migepe onego bed ni winjo duol mar luong e od bura sasaya ma jo od bura dwaro mondo mi odhi odadhogi ma bende en ginendo ma oyiedhe ni onego bed ni gitimo kamano tich adek ka tich adek koro jo od bura nyalo wacho ni kawuono odoro jatend migao ma kama mondo lernwa gima kama madhi nyime nyakoro mo jwang wach mantie kar kanyo ka in gi gazet ma ching machalo kama gazet mar Daily Nation ka ngiyude piny ka nitie wach makoro ni kanyo ni TikTok ai mai wada matieko gazet TikTok ka jatend piny Kenya koro wacho ni odhi manyo jatend TikTok mondo rangane ni Solomon jok ma tiyo gi TikTok kar saa 7 otieno giwacho ni en content kata gik mantiere ya kacha minyiso ogin gik moko makare kata gik ma samoro gi wacho yudo ka gin gigo eko ma samoro chuni ni nyakitigi earphone kadiponi ng'at nendo manie TikTok kuom mano pani magi gin content kata gigo eko ma samoro ok ber kod oganda ahinya jok ma samoro nyalo bedo ni en nyathi moro matin kata ng'at moro makor kadongo ma pod temo ng'e achiel ariyo adek kamano mantie kar kanyo koro mo jwang nyane ne karka mago weche go mag TikTok jatend piny Kenya koro singo mano mar chopo kar kacha mondo mi otwagane kod telo mano mar TikTok mondo ne niere kaka inyalo bergi mano loso kacha kane nitiere county mana kuro duchi manyoro kanu nyiso oneno tuke mopogore kendo joloch bende nitiere kar kacha kane gin gi thuolo mar bedo ero machiel kod jatend piny Kenya nyakoro moge jwang gigo duto timore kacho duchi manyoro ang'iyudgi ane weche go mag music festival gala nitiere kar ka joloch mane nitiere yudo kacha ite mar 2 kod ite no mano mar 3 kidhi e toke gazet mogi kacha sigana molosno kod George Batu duchi manyoro nitiere obila iwacho ni junior police officers koro dhi yudo thuolo kata obila ma ngadho gintie piny kata malemo mar gintie piny podi constable kacha koro wacho ni ero gidhi yudo medruok mano mar osara mano mar 1,000 ka jotendgi dhi bedo kacha ka yudo medruok mar 10,000 dwe ka dwe tich matek gini misetieko ero ntie kacha so mebed kod ng'eyo ite mar
mano ite mogik kanyo mar gazet mar Daily Nation ama bed kod ng'eyo ni gin gik mage matimore kar kacha. Achiel kachiel gazet ma iye ka bede ntiere kido thuolo mondo misome ni gin gik mage matimore e counties ang' yudgi kochakore kanyo e ite mar 20 kidhi nyime kachiel koda ka weche mamoko mantiere kar ka. Ng'e ni ka wayudo thuolo mar koni nyakwara Ramogi Jwang' wami mana siso mondo mi chakane some e yo makare. Nitie machielo madani mondo min warange odiochieng' ma kawuono ntiere sigana mantiere kar ka ite mar 14. Ng'e ni ntiere gazet ma kar ka wacho lenku bende koro wacho ni ero odhi neno ni yuto maromo nade mano ma obiro kacha kawuok e kar rito leno mano mar Amboseli. Ero koro ka sirkal nosewacho ni koro itere kacha sirkal mar kaunti kamano ka jatend piny Kenya bende nosetimo limbe kanyo kinde koro chopo e kaunti ma Kajiado mondo mi giyude lokruok magi kata gimed yuto magi mano e kinde ma gintiere kar ka. Tani ma endi en gima ber ahinya ma samoro nyalo kelo ber ne kaunti no endo. Tek ni en pesa no endo ma kochoki to inyalo timgo gima japiny nyalo neno. Nikech diri king'iyo onego bed ni loch mag counties gi eki chiwo thuolo makare mar neno ni samoro county ka county tiyo kata yudo ber ewi mwandu magin go. Kuom ranyisi king'iyo kara county ma Migori gold ji kwanyo mane bath ndara. Onego bed ni macha chande kelo ber ne jo county ma Migori nikech mano gima nie e county gi. Onego bed ni tiyo kode maber mar mondo mi olok ngimagi. To ok ni samoro yudo ka samoro gimoro amora man ka chande dhi ne national government. Yes. Aya. Nyakwara Ramogi Jwang' ntiere weche mathoth ahinya mantiere kar ka yude thuolo mar some mondo ibed kod ng'eyo. Jo kaunti ma Migori ero osewacho ni koro ka gikwanyo e bath ndara tiende nang'o sirkal kik donjre kodgi mano kama wantiere kar ka. Aya, kindegi wantiere kar ka achiel kachiel Nyakwara Ramogi Jwang'. Solomon. Yes. Wan koro walung'e gi ka weche thoth ahinya. Ang'e mabende wadonjo weekend mantiere kod weche tuke bende mathoth ahinya mantiere kar ka. Ang'e ni waboyudo thuolo kendo mar wacho gi ane to nyaka sani inyalo wacho ang'o dong season ni koko chako joka owemiya wa season koko chako in midhi matek no wang'e kumitieke kata kamano Nyakwara Ramogi aparo ni gikanyo endo ber ka in gi thuolo tinyalo nyiewo gazet mari mar mondo mi som malong'o ing'e gigo eko manie iye mar mondo mi bed kod adieri. Erokamano nyako mchope Ramogi TV. Nyakwara Ramogi Jwang' in bende kama intiere kar kacha kik ibaji goyi penjre ni gazeti to pesa di en siling 60 Kenya ka en siling 1,700 ka en piny ma Tanzania siling 2,700 ka en piny Uganda koro siling 60 ka yudo fuki kacha wuok idhi nyiewe go isome ka bende tije moko molandi tenda moko ni ka ok ni jok moko somo gazet ok oyudo tenda some imede gimoro 2-3 mantiere wiye kacha. Koro sani ang' akoni kani an koro katieke ami thuolo mar bedo kanyo kod Nyakanjira Sharon Ong'ao wantiere kode kachiel. Koro Sharon ang' duogo kae kod twak moro adonjogo ka en twak mokwongo mabende da bedo go kachiel ukinyi ma kawuono welo osechopo. Wacho ni jopuonj koro ka ntiere kae thuolo mar timang'o mano ka gidhi nyime kod chenro gi mopogore opogore mago mag neno ni ngima jopuonj bende ochopo e yo machalo nade medruok mar osara koso oyo en ang'o ma jopuonj bende nyalo bedo ne dwaro e kindegi. Penjo ma kama Sharon Ong'ao nigi duoko mana sama gintiere kaka Sharon Ong'ao twak ma kamano dhi biro ni achiel kachiel donge mana kamano Cleophas chakre mana bang' yweyo nikech aneno ka en dakika 6 tok saa 1 mar okinyi bang' yweyo matin ma bende ang'e ni dwa bedo kikawo adaro duoge twak e chenro mano mar piny watwak ane kotenre kod dwaro mano mar medo jopuonj osara. Wang'e ni riwruok mar jopuonj adek mano moriwo NAT Kupet kanyakla kod Kusnet nobedo kod romo chieng' tich ariyo kod duol mochung' ne ndiko jopuonje e tich ka bende dwaro nitiere mar medo jopuonj osara. Duol mar TSC dwaro mar mondo mi japuonj ma bende iwacho ni nie ngas matina mano ngas mamalo nek bende imedo kwana tamalo 2.4 ka japuonj ma bende nitiere ngas matina duol mar TSC dwaro mar mondo mi omedgi kwana tamalo 9.5. Kata kamano riwruok mar jopuonje mopogore opogore kata kamano twak makamano gineno nokodhi e yo makare kendo nolwar e Luanda. Omiyo kiny makawuono antiere ka gi jagoro mano mar Kupet Akelo Misori ntiere studio kanyakla kod jalup jagoro mano mar NAT Hezbon bende ntiere ka ma bende biro bedo kwa poro godo wach.
Aya, Sharon, koro ang'o mi mana thuolo mondo mi kang'wa ka uyueyo masani penjo thoth ahinya agisichako donjo arutino manyoro ma kawuono bang' isom kacha achiel kachiel ang' ipenja ni koro ka twak olwar e Luanda tiende nang'o, ne nitiere mor kanotelo ne twak machalo kama, nitiere geno mar twak kosoyo nyakore mogi jwang' kete karka Sharon ngang' duo kod weche makamago nakelo nonro magazet watudre kendo sadek ka Nyasaye omiyowa thuolo mar chopo sadek gi seche mabiro bende ka wantiere karka ang' kelo ni chenro makamana nyinga Cleophas Oluoch jakisumo kanyakwar mokeo nyaka Chisango nan ka kod Solomon Atito Kafaya Sharon ngang' duo kod twak mano sa achiel gi dakika 10 koro kik idhi mabor kete mana kae ma en Ramogi TV oriti masani. Kokalo kuom lakteche kod thieth, wayudo ng'eyo kaka dendwa tiyo. Nitie hormones mar ng'ama miyo kata ng'ama nyako. Iluongo ni estrogen gi progesterone. Kendo wayudo ng'eyo kama inyalo yude kony moluwore gi weche thieth. Daktari en tich ne thiedho oganda mondo oganda odhi maber. Kaka wadak e kinde ma ok ong'ere, ngimawa en gima duong' moloyo. Ka en ng'ama osiko ka ywaka, en kama osechopo dwa kawo ngimane. Kineno science gi wek rito. To e penj laktar, wakelo ni lakteche molony to gilero ni weche thiedho tuoche ma opogore opogore kod rito kit ngima maber. Wanyalo tiyo kod chiemo e geng'o thiedho kachiel kod timo bero ngima wa bende. Yes, erokamano ahinya. Penj laktar kokalo Ramogi TV kama wacho ni ngima en mwandu. Wuok tich nyaka tich abich chakre saa 12 odhiambo nyaka saa 1 mar otieno. En chenro ma kik bai kata matin. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. E ohala gi mwandu, wakelo ni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyo ni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuminya yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo level mabedo brand, onego ni gimoro amora mitimo en gima timo ang'o makelo pesa. Wakonyi dongo handi ka wami yore mag kano mwandu. Investment group kawache mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro kasto golo nyinyo mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto ket pesa gi e savings mondo wapuonji kaka gibiro tiyo godo. Riwri kodwa chieng' tich ang'wen saa 1 gi dakika 45 otieno mana e Ramogi TV. Ikrine sinema mapok ni neno. Kinyono kon tanyono koni. Owinjore kendo disore. Ene ot achiel moting'o tuke mawuok Luo. Wan kod gigi duto. Mitarigo dhako. Amula mana matin. But mule matin no is violence. Sigana mamoro chunyi. Kama kawaida. Dongo chala chai manum. Sukara ore, ng'ich beno ng'ich. Mopong' kod nyiero. Habari. Siari nyathi ma wuoyi yudo die siari. Drama. Abo chuonyra kodi nyathini ang'ara chuo. Hera. Lokri. Yawa nyathi to nayudo yawa. Tugo ka tugo. En sigana marito mondo onyise. Winam Cinema. Jumapil, saa 2 gi dakika 15 otieno kod saa 4 otieno mana e Ramogi TV.
Oh, niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Nyakwaram juang dakika na pagadek tok sa chiel marokinyi kamora mora mintiere arwakini machiegni ma entwake chenro mano marupinyo kiny makawuono wadwaro goyo mbaka hinya kotenre kod twak ewi osach jopuonje nase nyisi motelo kapok nokao yo matin ni riwruok kata mana riwruok mopogore mago mag jopuonje nobedo gi romo makende gi duola mochung' ne ndiko jopuonje e tich mano mar TSC chieng' tich ariyo mano mar jumani kabene gi twak ewi dwaro mar medo jopuonje osara. Riwruok mopogore mago mag jopuonje moriwo NAT kod KUPPET kanyakla kod KUSNET nobedo kod romo makamano kata kamano romo makamano twak makamano nogore Luanda ka bende duol mar TSC dwaro mar mondo mi jopuonje omede kind kwana tamalo 2.4 nyaka kwana tamalo 9.5 kata kamano KUPPET NAT gi KUSNET dwaro margi opogore. Okiny makawuono antiere ka gi welo Nyakwaram Gajuang antiere ka gi welo mano mawuok e riwruok mar NAT kanyakla kod KUPPET. Abro chako kai gi Hezbon Otieno mabende en jalup jagoro mano mar riwruok mar NAT. Hamusni misawa. Erokamano ahinya Sharon. Amoso nyikwa Ramogi te ni oyawre uru kendo mor mar yudo thuolo kendo bire studio ka mondo wabede twak. Erokamano. Erokamano ahinya kendo machiegni. To Nyakwaram Gajuang e okang' mokwongo e chenro mar piny bedo kiny makawuono wantiere gi jagoro maduong' mano mar riwruok mar KUPPET Hakilo Misuri. Amosi ni machiegni. Erokamano ahinya Sharon. Ambagone erokamano kuom luongowa kendo rupiny TV mar Ramogi ka mwayudo thuolo mondo wanyis jothurwa weche matimore. To wamor kendo ang'eni twak ne dhi maber. Erokamano ahinya kendo mor mar chopo wuokiny makawuono mar mondo mi wago mbaka hinya kotende kod osara mano mar jopuonje. Nyakwaram Gajuang kapok wadonjo e twak nyawado Judith Omondi na nitiere romo mabende noywayo riwruoge mopogore mar jopuonje mano chieng' tich ariyo inyane sigana mabende notimo kaluwore kod twak mabende nolwar e Luanda. Bang' mano wadonjo e twak. Ne en twak mane ochakore kar saa 3 okinyi kod ng'ure kind jokanyo mag riwruoge mag jopuonj. Duol mandiko jopuonji e pacho ka TSC ne obago romo mondo mi gichwag ewi winjruok mar jopuonj mar higa 2021 kod higa 2025 ahinya te wi medo jopuonj osara. Kopogore kod winjruok mar riwruoge mag NAT kod KUPPET koni ne obede kindgi kod jatend piny. Duol ma ochung' ne osara mar jotij piny owacho SRC ne ochwalo paro mar medo jopuonj osara e kind atamalo 7 nyaka 10. TSC oyie chiwo atamalo 2.4 ne jopuonj manie ngas mamalo kaachiel kod atamalo 9.5 ne jopuonj manie ngas mapiny. Gino mar riwruok mar jopuonj mar KUPPET okwedo mokalo. It was our surprise and a shock. The SRC said they teach us and other public servants to get between 7 and 10%. That we were expecting not less than that. So when the figures turned out to be between 9.5 and 2.2%, we realized that maybe whether they are, it is the president who was lying to us, SRC lying to us, or Teacher Service Commission is not being genuine or serious with these negotiations. Riwruok mar jopuonj primary NAT kata kamano koni girwako paro mar TSC mak mana ni pok giketo sei margi nyaka chop gibedi achiel ewi winjruok margi ma higa 2021 kod higa 2025. 2.4% to 9.5 is welcomed by Kenya National Union of Teachers. And we have reasons. We said, of what was presented, let the
the lowest earning teacher get the highest percentage, and the highest earning teacher get the lowest percentage. And in fact, in that line, we agree with Teacher Service Commission. Several things that we have agreed, and we have also agreed to work towards maybe what we have been given by our employer, that is the Teacher Service Commission. Yuarruok ma osebedo ka dhi nyime kuom mahaw higni adek koro, giko ne okelo pogruok e kind riwruoge ariyo mag jopuonj. Ka penjo modong' maduong' to koro en ni bende duol mandiko jopuonj e pacho kae TSC biro yie chopo kare dwaro mar riwruok mar jopuonj mar Kupet madwaro mondo mi osach jopuonj omedi e kind 7 nyaka 10. Judith Omondi, Ramogi TV, Nairobi. Nyakorom gajwang' mane chal mar wach mabende wadoro lose po nono ni ntiere kod wach mora mora ote yorono ilai magwa magote machoka redik auchiel nono mbui mar Facebook, YouTube bende yudowa achiel kachiel. Mano Ramogi TV tudri koda mbui maga iyuda @Sharon Ong'aw. Kiny makawuono iwinjo kanyo Kupet akelo Missouri uramo ni kwana tamalo 7 nyaka 10 tina unudwaro kwana tamalo 30 nyaka 70. Wach makamano diwacham. Mokwongo Sharon, adwa mondo aket record straight ni onge riwruok moro amora mar jopuonj mano yie ni yuto kaka noket figures go mag percentage mag chiwo msara ne jopuonj ne correct. Abiro miyo osipna thuolo mondo wach kanyo maber. Ne onge winjruok machalo kamano. Nikichal ka gima riwruok mar ariyo ing'e ni ka wadhi wa defend gimiluongo ni memorandum of demands mane wachiwo 2021-2025 ni wadwaro medro mar msara e kind 30% nyaka 70%. Ni jowa mang'eny mane oseyudo msara maber chakre 2016-2021 ne mi percentage mar 70%. To jok mana bitu nweng'o maber jok machalo kaka principals mag schools to gi heads of department ne mi 30%. Mae ndiye kano chane Teacher Service Commission oyawo talks nikech framework mana wadhigo ne ok wadhi mondo wadhi wapog 7 and 10%. Ne wadhi mondo wayaw talks mane okotimore maber e mbito mar msara kano wa sign a document miluongo ni CBA mane onge gi pesa iluongo ni monetary component on 13th July 2021. Koro gima notimore kaendi ni ne wan bende aware gi two things. Ni the president no pronounce himself a matani tarik 30 dwe mar auchiel ni jopuonj to gi other state officers public servants idhi mi average mar between 7 and 10%. Mano winjruok manu bedo godo kanu tere gi jatend piny e romo. Mano no wachonwa ni obro timonwa kamano. To obedo followed gi advisory. Salaries and Remuneration Commission monego be ni chiwo advice on pay. Ka sirkal osewinjore ni Treasury owacho ni gini en sustainable. Kineno circular mar jo SRC giwacho ni salient features mag pay magidwa chiwo. Mano wakawo ma very serious. Ni jopuonj gi other public servants idhi mi average between 7 and 10%. Onge kaka mano nyalo lokore 2.4% and 9.5%. Mano geche ni kwano okodonjo kare. Maduong' na winjo karam na motelo karam na poka winjo duond Hezbon ka bende wacho ni unudwaro e kind kwana tamalo 30 nyaka kwana tamalo 70. Mano lokro koro ni kanye dino miu kwana tamalo 7 nyaka 10 koro wacho ni weche moko ariyo kanyo. Ni nitiere gimiluongo ni advisory mar SRC ma deal gi gimiluongo ni sustainability ga affordability. Mamane manage wacho e their address gi jo media. Maparo ni un gi that document. To that advisory give way about 7 average mar 7
kata average mar 10%. Mangech ni ng'at momi mang'eny mogik idhi mi on average mar 10%. Ng'amomi matin mogik idhi mi average mar 7%. Mangech ni kitimo kwan ma correct. To wawacho ni on the average gima nonego beni Teacher Service Commission miyowa ne gin gi 8.5% magidwa chiwo across the board on the average. Nikech imeda apar gabiriyo tipogo gariyo. Koro manende continuum no. Koro wacho ni koro kodwa tiyo gi average ma correct. To onego beni ne wawuoye 8.5% on the general. Mamano ende manonego beni wawuoye. To ka gibiro gi figures ma 2.4 to gi 9.5 to obit logic ni mano geche ni figures ma gibiro go again outside the advisory mar SRC ma onyiswa ni the word advice ma SRC chiwo. The Court of Appeal nowacho ni that word advice nitiere e constitution. Kenyans nowacho ni mano ka en e constitution to okonya beda wach moro mi itugo. Koro gima timore ni Teacher Service Commission gima no gikelo no en gima gine maging'eyo to gima advisory mar SRC. Wadhi bedo kwa lose mano ka bende ubro bedo kuchako loso twak moro kendo e kindu kanyakla kod TSC. En mana ni ka rwake twak Hezbon otieno nyakor mgejwa ngene jalup jagoro mano mar riwruok mar NAT. Awinjo kanyo ka Collins Oyu nowacho ni orwako kaka NAT orwako paro mano mar TSC. Dibed ni chochni ne kanye. Unu dwaro mar mondo mi omedu kwanata malo makamano. Adwa chako kawacho ni Edward Oyu no winjore ka gi weche mano wacho. Lakini kama wantiere ok ni ne warwako twakwa gi TSC. Nikech ka po ni ne warwako kata sani nosebedo ni wago kokwa e gima ne wawinjore. Nikech pok wago sei. Gima Oyu ne wacho be ma owache ka ni winje maler. Ni rwako mano orwako ni joma nie osach gi ne piny dhi yudo medruok mani malo e atamalo 9.5 to gi joma nigo sara mani malo dhi yudo atamalo 2.2 that is 2.4. Mane mano wacho ni mano nenore maber nikech kwang'iyo career progression guideline mane ni chon mane watiyo godo CBA mane bedo iga 2017 manorumo 2021 ne wayudo ni joma mane ni malo ema noyudo pesa mang'eny to joma ne ni piny nomi pesa mane piny. Koro loko mondo bed ni joma ni malo yudo percentage mani piny to joma ni piny yudo percentage mani malo. Mane wawacho ni NAT gima TSC otimo kamano nenore ni gima dhi tiyo maber. Lakini korka percentages mani chiwo to adwa wacho ni kaka owadwa kelo Misori osewacho. Eyo mane wayie godo be mano miyo kane wake gi Teacher Service Commission ok ni kupet kende manoke gi Teacher Service Commission. Kata wan NAT ne ok wayie gi offer mane gichiwo. Kwang'iyo ni kane wabedo gi twak gi ker mar piny gima nowacho gi dhoge emomiyo winjo ka statement mana kelo golo owacho ni okia ka ng'ama nigi miriambo en kere manigi miriambo koso en Teacher Service Commission manigi miriambo kata SRC. Nikech wang'e niya gima kero chiwo mano mare nikech ker ok bede gimiluongo ni collective bargaining agreement gi negotiations wabedo jandik tich to gi ng'amo ndik tich. Teacher Service Commission gi jotend jopuonj mano bedo udo chien tich ariyo. Yes. Ker ok bed kamano to en ochiwo ka oluwore gi advisory momiye gi SRC. To kwa bedo piny gi Teacher Service Commission kata ka bed ni ker ne ok owacho gik mane owacho kane walime ne pod wadhi bedo piny mondo wawinjre ni kane wan NAT wawacho ni wadwaro atamalo 60 kupeto wacho ni gidwaro atamalo 30 kind 30 gi 70
kanyo kama ne wan gi demand proposal mane wachiwo. Koro TSC ne biro gi offer to nyiso ni wan kaka offer ma wan godo. Kaluwore gi advisory mwayudo kuom SRC. Kata kaluwore gi omenda mwaneno ka obedo allocated gi sirikal, wanyalo chiwo atamalo makama. To ok ni koro giduogo, gidhi piny ne atamalo mane kiro wacho cha, to gi advisory manochiw gi SRC, to gi demand proposals mane wachiwo. Koro gin gibiro gi gik giwegi ma is below gik ma wan ne wadwaro. Kuom ranyisi Hezbon Okinyi ma kawuono jagoro mano mar Kupet wacho ni gin gidwaro mieto mar osara kinda kwana tamalo 30 nyaka kwana tamalo 70. Nat, unu dwaro mieto e kind kwana tamalo mane? Ne wachiwo proposal demand mar atamalo 60. Koro 60 no ema ne wacho, ineno weche mag average ng'ama ni piny to gi malo. Wane wacho ni kamao kata cross, kong'i kata cross to dhi ting'o jopuonj malo kaluwore gi weche mag uchumi mantie sani. Koro mano e demand mane wan godo. Kanyocha watieko twak gi Teacher Service Commission ne wanyisogi ni miwauru proposal ma offer ma un godo ne. Ato miwa ndalo moromo wadog wabed piny chieng' tich adek. Mondo wang'i ane to proposal ni gik mumedo wani nikech kata kwan manotim na waneno ka kuonde momoko kwan motim no podorochore. Koro wang'i ane to proposal ni be en oting'o gik mane wawacho man onego wadwar ka to wan be wan tich adek mar juma ni podi juma manyien. Yes, juma manyien. Wadhi bede kodgi kendo. Koro miyowa thuolo mondo wang'eyane ni to CBA mane wan godo machon 2021 2025 mane wa sign gine 2021 July 13th. Wang'iyo ni gik mane oket ka be giluwore gi kama wadhi time review, to pesa magikelo ni be luwore kaka ne wawinjore ndalo mane wachiwo proposal cha. Makata implementation period magiwacho in 2 phases ka gichako July, gichako financial year mar 2023-2024. Kade ber to gini ne bedo backdated kama ne wawinjore cha. Mago te gin weche ma onego bed ni wawacho ma ok nigi tera e ng'wech mane gidwa keto wacha ema nomiyo wadar. Mumeni koro karam naka kilo misori mano jagoro mar Kupete twak. Geno nitiere nikech twak maru e chieng' tich ariyo mabende nutimo Kenya School of Government nolware Luanda. Mar chieng' tich adek ni geno nitie. Ingi gimatimore Sharon ni piny ndiko go cham. Kupiny ndiko go cham to onge kaka tamore ni ok wanyal winjore. Nikech wan kako chwewa ni wan jotich kendo wan jotelo motelo ne jotich. Ochwewa mane mondo wawinjre. Omiyo ok wanyal winjore ka waluor. To wawinjore ka ng'ama wawinjore go mondiko jopuonj bendo yie ni mondo wawinjre. Nitiere gimoro kaendi ma biro chuno wan nyaka wawinjre maber. Chalo ka gima Teacher Service Commission no chano ni kik wawinjre. Mano chenro maber. Namini wacho kamano. Nikech gimomiyo wacho kamano. Owachi ni ka en independent commission. To wang'eyo ni en independent commission matiyo e sirkal. Salaries and Remuneration Commission bende independent. Ka Salaries and Remuneration Commission ochiwo advisory ni miuru jogi kind average mar 7% to gi 10%. Ang'o miyo gibiro gi 2.4% gi 9.5%. Ok onge ng'ama gimiyo 10% at all. Donge neno ka chalo ka gima ne gibiro e negotiation ka gin gi unclean hands nikech gi negotiate in bad faith. Koro ka gibiro in good faith next week to kodhi kawo 30 minutes. Nikech duol SRC bende mang'eni chulo jotije mag piny owacho sara. Gin giwegi ka bende gisewacho ni jopuonj omede kinde kwana tamalo 7 nyaka 10. TSC biro gi kwana tamalo 2.4 nyaka 9.5. Nitiere ang'o moko ok timre. Donge neno ka chalo ka gima mane gimiluongo ni negotiation in bad faith. Gibiro gi unclean hands e table mar negotiation. Onego bed ni gibiro ka gin gi clean hands ni yawa wan omiwa 7
to gi 10%. Kama e kakwa neno nonego poge. Koro kanyo wawinjre ni kaka gipoge no rach. E ka dipo nitiere problem. To nikech ne gibiro ka ok gin gi good faith negotiation. Ne gibiro gi tamri. Geche ni mane manokelo problem. Ka dipo ni gibiro chieng' joma nyien. Ka gise work out program. To wabiro mana yware ni to atamalo 50 ma jo kenu tidwaro ni umiyo karang'o. To kinda atamalo 40 nyaka 60 ma jo kupet ywarugo ni umiyo karang'o. Mano kende mobro yware. To bodong to kaka gokinyi. Tingeni kinde ka kinde akelo kanyakla koda Hezbon. Kinde ka kinde ugiri miti mag jopuonje. Wangi kada mna chakre mar higa mar 2017 Sani ang'eni koro utwake mar 2021 mano higa. Kinde ka kinde nyaka bede gi ywaruok. Kaka ang'o makelo ywaruok magi duto te nikech kata mana makoro norumo no pod na untiere gi ywaruok ahinya mar meto mar osara kanyakla kod chala mano mar jopuonje. Ing'eni ka ji biro e mesa ka kwa biro twak wadwaga ni mondo ji biro gi cards te e wi mesa. Ok ni ng'ato biro to pando card moro modwa tiyo godo. To e kama iwinjo ko wadwa kelo wacho niya. Seche mwadhi bedo piny gi Teacher Service Commission. Wana gi paro maleo mong'e ni gimwadhi bedo e mesa en gima ne wapenjo ni mondo timang'o omiwacha. Ma KTSC kelo proposal gin be giwinjo gik matimore kata ka dipo ni president ochiwo pronouncement manochiwo to kata ka dipo ni SRC ochiwo direction manochiwo gin be giwinjo gigi. Koro ka gibiro gi gimogwenyore gimokorie yo kako nego bedi mano nyiso ni spirit ma gibiro godo en mar temo wa kaka jotend jopuonj. Gidwa ni mondo iwa owang' mondo nere ni wan emoko timang'o emoko dwa winjruok. Mano gima rach magitimo nikech onego beni seche magibiro to ging'e gima nikech proposals gi ne wasemiyo gi chon demand proposals. Onego bene ging'eyo gin weche mag uchumi be gin gi experts iye kanyo gin joma ne timo economics gin iye kanyo. Onego ging'e ni to uchumi ma Kenya sani chal nade. To gi pesa mimiyo gi kata nikech pesa mimiyo gi serikal en pesa magikwayo. Ma ka dipo ni serikal ok nyal chope dwaro gi chato giyudo advisory. Kanyo emomiyo SRC be bire. Koro ka ng'ato dwa biro gi mare wuon ma kiano wuok kod kure mondo bi okete mesa nyaka iwa wang'. To seche ma iwa wang' no ok ni iwa wang' nikech pile nyakwa bin ka iwa wang'. En ng'ama trigger ni mondo iyotimang'o iwa wang'. Makata kwa dhi bedo ma adwa wacho ni chuny maber mane wadhi godo twak mane wabedo godo nyocha. En chuny mane wabiro openly. Kupeto biro openly gi chuny maler. Nato biro openly gi chuny maler. Wabiro wabedo piny mondo koro wawinja ne gima Teacher Service Commission wacho. To ka gibiro giwacho gima owuok morochore gi gima ok oluwo chik kata gima ok oluwo ratiro maber. Koro kanya kama ji ok winjre. Nikech kaneno kata mana medruok mar osara ma bende aneno ka TSC dwaro mar mondo mi omed jopuonje nikech aneno ka koro japuonj ni medo e kinde kwana mano mare kind siling 1,176 nyaka siling 3,000 kaluwore koda kelo misori jagoro mano mar kupete. Unudwaro ma en network ma bende notore kinde thuolo kata mana mar higni 2. Udwaro ni the lowest teacher ochul 59,435 mano kawuok siling 34,955 michulo gi sani. Bedo dwaro ni the highest teacher ochul 1,113,715 kawuok siling 1,118,242. Kata kamano wacho ni dwaro makamano no Sharon gima timore ni gima jopuonj dwaro no en gima humble. Ing'e ni nitiere gima owadwa wacho kanyo nitiere economists. Government to kata gi Teacher Service Commission mong'eyo maler ni over the years higni 4 mosekalo 2017 nyaka 2021 king'iyo cumulatively those years the economy ne gi inflation rate makigo kwan to chopo mana 41% cumulatively. Man be more informed man be mo chiwo thuolo mondo koro war kwa ni mai kaka piny osedongo go. In other jurisdictions and other economies iyudo ni SRC advisory wacho ni chiw mana 3% mar increment annually. Mama no ok nyal cover
for inflation to kaluwore gi price index matimore monthly kata mana iga 2023 ni kineno kaka nyanya oseidho, kitungu oseidho, bech mo mitedogo, transport manitiere. So wan sani wawuoyo studio mantie Nairobi. Kendo kama wantiere niendi en but school moko, skunde moro, skul miluongo ni St. George's to gi State House Girls. Sikunde gi ma jopuonje wapuonj mana nikech an represent jopuonj mapuonje secondary school. Onge japuonj manyalo dak e neighborhood. Japuonj ni amna Kawangware to tiyo gi transport kobiro. To kodok to bodhi yudo ka jomandamando osewang'o ode. Winjo kesno? Ok wadak gi kwe. Omiyo kwa demand gik gi to wa demand gik ma ok far-fetched. Hapa ni Kisungu wacho ni far-fetched. Dholuo kage no nyalo wacho nang'o. Ok demand kata mana dwaro maru ok ng'eny. Ok ng'eny. Gin gik moko ma oyude moa mana e polo. Gin gik moko mantie piny ka. To kendo wambo wang'eyo ni e piny ka jok moko tije matek. Ok adwa sayo tije mag jok moko. To wakaw moro achiel kuom gi en ni tich machalo kaka bedo member of county assembly. Ng'at matiye gweng'i otiye ward mar gweng'i to semi msara mara 159. No medigi 10,000 mag MCAs. To kendo chako medigi. In paro ni gima ne president wacho chieng' cha ni salary differentials. Gima nomiyo SRC obedo created. SRC no chwe ni mondo ogeng' gik machalo kamano. Ni ekonomi achiel jok michulo from the public exchequer onego bed ni msara mani kindgi ok onego bed ni lore gi 25%. Saron gima gino wacho niya ni pesa ma president chamo ok onego bed ni lo mar japuonj gi 25%. Gijini japuonj dwaro gimoro ma piny mogik mana mar jaywecho ma kata ma ka president ok oromogo wan wadwaro magima piny mogik. To ni mae mok miwa jogi tugo nikech ang'eni ywak en kinde ka kinde jopuonj ywak wasewinjo kata mana lakteche bende ywak jogi tugo no mar jopuonj ok inyal pimo gi dakteche. A teacher is better than a teacher is better than a doctor. Wan wanyalo dhi ng'ato nyalo dhi kawo manyasine moro to pare ka jopuonj ok odhi skul Kenya ka dichal nade. Ok nyalo yudo daktechego, ok nyalo yudo MCS go, ok nyalo yudo kata president. Nyaka ng'i kar japuonj en ng'ama ok onego bed ni lawogo chak. Erokamano ahinya. To bende ang'eni wach mar osara Eliech ma bende otwakie ka. To bende ang'eni nitiere kata mana dwaro mamoko ma bende otwakie. Naneno kata mana kaka duol mar ahinya riwruok mar NAT. Bende nitiere dwaro. Ahinya kaluwore kod lokruok mopogore opogore ma bende koro neno mane migawo mar somo. Idwaro ni jotend jopuonje mago mag primary ma bende ponono ni onge kod degree olwar ngas. Oidhigi ka giwuoge depi kata mana head teacher olwar gi ngas kata mana kaka japuonj ma kawaida. Wach ma bende no ramo nok nyalre. Wach ma kamano di wachango. Ado wacho ni Sharon. Bedo gi degree en gima ber. Somo mondo ng'ato bed gi degree nikech ng'ato ka ng'ato mano dhi e skul. Kama ni chope ok en giko. Onego imed somo mondo iyud degree. To kata kama wadhi okang' wadhi e piny masani ok rach ka jotend skunde nigi degree. Mano gima ber. Lakini gima ne wawacho ni kata ka dipo ni nitie chik manyien mikelo, nitie gima iwacho ni nitie transition clause. Transition clause tiende ni joma ne nitie ka gibedo first out to joma kawo kargi koro onego bed gi qualifications madwarore. To ok ni kawuono ukelo qualifications madwarore manyien to koro udwa golo joma osetiyo kanyo kata igni 30, moko igni 20, moko igni 5 gi malo. Ni koro idwa duoke ni mondo odhi opuonje klas. Mano e gima ok timre maber. Transition clause ni kamoro amora. Every lifestyle ma ng'ato nigodo. Kata chik moro mabiro manyien. Kata constitutions mane waloso. Ne indiko ni chik moket kama chakore kama to joma nitie to biro exit e yo makama. Koro mane gimiketo ok ni kawuono ji olando ni koro wadwaro degree ni joma onge degree gole skunde. Ng'ama idwa gole skul ni bed nigi gimiluongo ni experience. Nitie degree to nitie experience. Ng'ani nigi experience ni igni 30 osebedo head teacher mar skundne.
sani ok inyal wacho ni idwa duoke bang'e no otimang'o odhi opuonji. Koro mane owacho kaka nati ni mano ok timre. Ng'ama ni e skul mane oseyudo telo mondo obed headmaster kata deputy headmaster otie atiya motieki e okang' modhi tieke, kata ka ni en retire any natural attrition mamiyo wuok. Kosewuok to koro kudwa kelo ng'ama kawo kare to ung'i qualifications manyien manitie. Makoro mindiko manyien mang'i ka nitie. Yes, ing'e ane ni en ochope okang' midwarone. Mane mowacho ni transition moro molosi yo malong'o. To ok inyal wacho ni mayo ng'ato tich. Mane ing'e ni is a demotivating factor. Ok onyal tiyo. Erokamano ahinya. Ang'e ni dwaro ung'eny. Wabiro bedo kwalose nikech pod wan gi thuolo ka indi. Sharon, ni tuwach no ane gi wach. Chola nena. Gima timore ni wan gi buok, jok mabuogore abuoga gi polisi. Ma jok sungu wacho ni jack policy directions. Mane ende ma ketho education. Gima timore education ka endo nego beni en planned. Wange very well ni in the year 2026 magi kama wasechope ngadhu mwasegik. Koro kwa plan kamano mae kaka wabiro run our schools. Tiyudo ni ka endi nitie ndalo moko Sharon mane nitiere jopuonj mano timo diploma in education in humanities. Kane graduates all obiro mang'eny nikech ne onge plan ma ji gidwa ndiko go jopuonj. Graduate pokoro timo humanities to gikawo jo diploma mane otimo diploma in education to giduoke primary school. Kagima nenore ni kuno ni primary school kucho graduates nok nya puonje. Koro tako chiedhre nade ni sani koro giparo ni graduates nyalo puonjo primary school kendo nyalo head schools. Koro gima notimore ni ng'at mano bedo trained gi orientation mar secondary to tere kucho komiye debriefing. Utere tero bole kucho ni mondo dhi opuonj. Mano was a waste of human resource. Koro mae mwenyisi ni buogruok gi policy ma Ministry of Education, Teacher Service Commission siekogo. Gina osieko nyar kaonge. Magi gik mwakwero ma brothers manike unity wacho ni. Mano ok timre. Nikech piny ka ende wasesomo. Wan opuonjwa gi jok moko mano ok odhi e training. To koro wantiere kasani. Dalo ma koro ne okel jopuonj ma koro trained. Ne gibedo faced out naturally. Koro nudwa ne otime mana mos. Odhi adhiya kamano ma koro gilal. Kaka sani endi sooner we will not have jok mapuonjo gi certificate. Nikech sani olok training ni the lowest qualification in education teaching and diploma. Kuru teachers training colleges mwango sani train kaka diploma. Mano is a very good method of phasing out. Tiyudo idhi adhiya mos kamano nyaka chimoro rum. Ing'eni lokruoge ma kamagi notim koda put mabende wang'e ni jatend piny Kenya nochuogo mabende kata mana report bende nosekele. Ang'eni moko kuomgi nosero, moko kuomgi bende pod opingo kata mana nyaka sani. Aneno ka nyakwarom Gajwang' oro ote mopogore opogore. Kinyalo ketna moko kuom ote mabende osebedo ka donjo mar mondo mi asom. Aneno ka jopuonj bende neno chenro achiel kachiel. Ang'eni jopuonj ni e holiday gi sani. Aneno ka gineno chenro. Nitiere japuonj Victor Leon kantiere kaunti ma Siaya wacho ni shida mar jopuonj ere nyalo ne yamo kanya kwa Gajwang'. Wacho ni shida mar jopuonj en ni wan gi health scheme ariyo, NHIF gi mano mong'ere kaka AON, kendo wan gi pension schemes ariyo. Wach pension schemes go bende ng'eni gin achiedh nade ma bende jogoro ahinya mar nat gi kupet bende dochoro nyime kanyo. Akilo misori geno mara ni bro bedo kiwache wach NHIF gi mano mar pension no. Kopogore gi mano bende janeno wa machielo iwacho ni jagoro Akilo Misori wang' ni kik uswa ngima tek ni jopuonj. Riwre uru mondo ulos ngima wa kaka jopuonj. TSC ni to kara dwaro ni obed disbanded ochecho. Erokamano nya kuom ote mara som ote mogik kanyo mar janeno wa machielo. Kinyalo ketna ote mogik mano mar Pastor Wood Nyajona. Iwacho ni jopuonj to nego ng'i wachgi maber. Aneno twak maber kantiere Kano Kimira. Iwacho ni waradho tiegot ka. Erokamano ahinya. Koro Akilo Misori achak mana kodi ote joneno magos chakoro. Ntiere wach mano mar bedo koda health scheme mano okumba mar thieth ariyo. Ntiere NHIF gi mano mar AON gi wach pension schemes bende ntiere ariyo. Wach makamano diwachang'. Sharon, gima jopuonj onego ng'e health scheme, National Hospital Insurance Fund and statutory
statutory. En a law ni ng'ata ma nitiere a service matiyo public kata private chulo NHIF. NHIF no eno cover mana bed kadipo ni yubedo hospitalized. To ing'e ni jopuonjwa mantiere service ne wan gi medical allowance. Medical allowance ni miyowa to nong'e ni wan gi NHIF. Kod medical allowance ni employer bende Employment Act omi mandate ni onego bed ni provide medical onego bed omiyo workers ge a scheme, a medical scheme. Onyalo miye pesa kata onyalo miye a comprehensive medical cover. Koro mane momiyo wan tiere kanyo. To two pension schemes ma aimado wuoye. Ma india inamata makuro wan ge kot. Nikech superannuation scheme en ema koro ringo sani monego beni wa subscribe magije ni wa pay for our scheme at a rate of 7.5%. Employer chulo 15%, 15.5. Magije ni onego bed ni en about 22.5%. Kuro according to Superannuation Scheme Act ni ng'at machulo superannuation scheme okonego beni chulo NSSF. Mano onego beni exempt. To kani oginicho implement the NSSF Act to gikaka pesa te. Kuru wantu waseka wadhie court. Court maburo amua ni wachula. Mawachno pod ni doho nyaka gisa. Man diego kuro okada uwe mane. Kuro mane duto kama inti. To on the issue mar health, NHIF and statutory. To employer be nyalo yiero mondo mi nikech kane medical allowance wano kaw kaka mag jo public servant. To kuro wan waketo matek ni mondo miwa comprehensive medical cover. Mamani gimo setimore. NHIF ka intiere go okonya timo ni gika ng'eny. Okonya mi referrals kaka dwaro. To nikech wan gi comprehensive medical cover kuro japuonj nyalo dhi kadipo ni gi problem moro ma otamore basic facility to inyalo dhi this other suspect hospitals so long as nitiere approval. Ilero kanyo makare bina gine kaka Jonas bende nitiere gi Martin wach medical scheme ado wacho ni gimomiyo jopuonj nigi confusion en ni NHIF be kaka organization nitie jomoko ma be oyuda comprehensive medical cover ma NHIF machiwo to jopuonj margi nodonjo Minet nikech NHIF kano bid to Minet be no bid no yudore ni bidding mar Minet ne ber molo mar NHIF ema nomiyo Minet no migi mondo gine magi run cover ma jopuonj jomoko manie sectors moko nyalo bedo ni gin margi bedo run gi NHIF lakini nitie part mar NHIF ma jagoro maduong' Akelo Misoro sewacho ni statutory deduction ne nitie chakre chon nitie makata ne jopuonj nigi medical allowance NHIF ne pod nitie koro jopuonj kik bed gi confusion ni nitie two medical schemes nitie michiwo gi jandik jotich mane medical cover ma Minet chiwo to nitie statutory ming'ado ma every other public servant ing'ado koro kanyo confusion kik bede mondo bede yo maler maber aparo ni kanyo lero makare matariyo wach pension ma nitie pension 7.5% mano nyoche okokale to kata nitie igni ma oket ni ng'ama japuonj manigi 45 years and below ema donje scheme cha to joma ni above transition mane owacho cha joma ni above tieko gi scheme mane nitie chon mondo eka koro kik gibed ni jing'iyo ni nitie scheme ma jopuonj golo koni jomoko golo kocha gin schemes ariyo lakini moro ni miluongo ni provident ni okawo kuom scheme mane nitie machon to kar NSSF ka wan be wadwa kwedo matek nikech onge kaka inyalo ng'ad jopuonj NSSF
to pod en gi provident motimo mochulo. Emomiyo kane owetewa jokupeto dhi e court, waungo gi lwedo nikech onge kaka ginyalo ni koro doho nokalo ni koro gini ong'adi, to kata employer pok okawo thuolo mondo nyiswa niya ni court nokalo kama, koro chakre dwe ni kata chakre dwe mokalo wadhi timo wadhi ng'ado mondo wan be wapenj gi ni to ere kaka ung'ado pesa ni, to wan kaka joma nie teaching service ok onego bed ni timo ni ng'ado pesa ni. Emomiyo kanyo to makoro ng'eto di wachi no dhuro yes to king'iyo msach japuonj kata meto mineno wawacho osara manika sani ma TSC chiwo 2.4 gi 9.5. King'iyo provident fund odhi gi 7.5. King'iyo koro NSSF be kawo gima gikawo, housing levy be dhi kawo, loans be dhi kawo. Koro gidwa ni japuonj ni obed motivated yo manade modhi puonje gine, kata ka dipo ni watiyo matek ni mondo giyud meto mar osara. Koro mago gik ma sirikal nyaka ng'i gi wang' matut mondo ging'i ni weche gi ok ber ne japuonj. Janeno moro nowacho ni onyisa kelo misori ni kik wausgi. Wan nomiwa telo ni mondo wati ne jopuonj, to onge kama obiro bedo piny ni wadhi ni mondo waus jopuonj. To wadhi wacho weche manyalo benefit jopuonj kaluwore gi kaka weche nitie to gi omenda manitie. Ero kama na kelo misori wach mar uso jopuonj no dipar ni mano paro mowuok kade, dipar ni janeno no oro wach no kaka luwore gang'o. Ingi matimore Sharon, ini tura to waburo mano wabuo wacho bang'. Onge wach. An babowa no ochamo msara mogik siling 522 ne en japuonj. To bende ok bor ahinya. Nikech higni 3 bang' thone, gin notho e service. Ambe nachamo siling 850. Anyuola na mosetiyo ne sirikal gin na jopuonj. Ng'ama nyalo paro ni an gi njama moro ma adwa mana uso jopuonj no en ng'ama leko. Lek ma ok aparo bong'eyo kaka odonje chunya gi leko no. Nikech mokwongo gima nomiyo biro kata union ka ne en mana dhier mana neno ka tich mar puonj oseketowa kaka family. Aparo ni dino ka chako gi puonj kae udhoni puonj to nahero. Da chako mana gi DC and above. Ka diponi ne pesa mane chulo babu ane ber mane nyalo miya exposure kaka nyithi jok moko. Koro wacho ni ne passion. En gima an go gi passion to kendo ng'ama nyalo paro ni ohala magoyo en mana uso japuonj. En ng'at maleko. Mano paro mombachni. Mano paro mombachni. Ero kama na nyaka pok yo matin bende ng'eni bende kan waloso kotende kod weche mag thieth ahinya okumba mar thieth. Nitiere dwaro mar nat ma bende dwaro mar mondo mi otim lokruok makara ahinya okumba mar thieth kotende kod weche mag maternity. Ng'eni nitiere chudo, intern teachers bende nitiere dwaro mar ndiko. Wach makamandi wachan kapok yo matin. Ng'eni weche mag thieth nitie kaka ne contract obedo. Ma contract bed nigi period ne monego bed ni orume. Mak mana ni every other time watimo gimiluongo ni evaluation based on monitoring matimore ndalo ka ndalo. To wan gi committees be up to the county levels ma miyo duoko kaka schemes onego bedi. Gima lich matimore mwanyalo wacho ni sirikal be ok chiw pesa e sa madwarore mondo Teacher Service Commission obed gi pesa ma gichiwo mar contract mondo service providers oyud kaka ginyalo konyo jopuonj. Koro kanyo dwaro maduong' ni pesa mar medical scheme onego chiw e sa madwarore. Nikech nitie kata service providers moko moseweyo giwacho ni gin koro ginyal chiwo services nikech pesa ma gidwaro ma pok ochulgi ng'eny. Koro sirikal onego ng'e ni pesa no yudore. Employment mar interns mano to sirikal osewacho mano be onge kama donjore gi medical scheme. Pesa intern en mar intern. Interns to onge kod okumba mar thieth. En intern to ka diponi nikech gin ayudo ni giyudo lump sum. Mano be ok ber. Onego bed ni imiyo gi thuolo mondo gi enjoy facilities ma japuonj yudo. Be momiyo wan wakwedo wach employment mar intern. En ni sani wakonyo sirikal ni mondo giyud jopuonj manyalo puonjo nyithindo. Emomiyo be wawacho ni intern be onego bed gi period magitimango magipuonje ati loko gi permanent and
pensionable. Nikitangene yuaro pele ntire kanyo. Kotende kod ndiko jopuonje gi ndiko intern teachers. Mabende kore dwandiki. Yes. Emomio wacho ni jomo ndike intern. Okibeda beda intern igni adek ang'wen abich ni intern. Bang' higa achiel loki bed permanent and pensionable. Mondo every other privilege miyudo in your work conditions of service iyude kaka dwarore. Kik bed ni nitie moko mang'adi oko kaka medical scheme, house allowance, commuter allowance, gik manitie monego bed ni yudo. Lamsa mar siling kata 10,000 kata 15,000 idak godo kure. Ere kaka inyalo tiyo maber. Mago weche ma ok wadwaro. Wadwaro mondo orie weche mondo weche obed maber. Erokamano ahinya. Nyakon Mgajwanga ni no otegi med mana oroge hang'eno duche makawuono bende jopuonje ntiere yweyo bang' skunde koro loro. En kero mara ni skunde nek beni yawo juma mabiro doge. Koro chieng' wuok tich kata mana kapok skunde yawo wan wasekelo ni chenro ka Nyakon Mgajwanga twak ewi osach jopuonje. Antiere kod jodito magu ka kinja puonj mar primary. Antiere ka Gezbon Otieno mabende en jalup jagoro mar riwruok mar NAT. Bende antiere ka gi jagoro maduong' mano mar Kupet Akilo Misori. Ne jopuonje mantiere skunde mag sekondar magi kinde mabende koro unyalo ore ote dwaro maru mabende dwaro mar mondo mi odhir ne duola mano mar TSC. Yien mar mon miako yo matin aduogo gi mathoth e okanga mar ariyo. Kete mani Ramogi TV. Ka osiep motegno kod johot moherore ritore. Nyako cha. Timondo ndisori. Wayudo ng'eyo tonggi. Ipani akia gik mitimoga. Kuro wengi donje matusi na ukweli donge. Yud more ngimani kokalo e gik matindo. Udogo shwab wene musajaka dala. Justice for all. Miane ngima Nyarkochia kod osiepene kachiel kod joodgi. I am busy. Gima ruotho miyo kana wene jachien. Sama giromo gi pek mar ngima, joot kod osiepe. Nyasaye neno gi wang'i ma ok opimni. Akwaye ni mondo imak tieja karibu to kopuodho tilew chunye. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Nyakocha irachna e joga. Koka ite to tegore mana ka ita puoyo maniego. Nyarkochia. Tich abich ka tich abich, saa 1:55 otieno. Mana Ramogi TV. Fwenyo chuny kitwa. Ang'o miyo yie ni chako mana mine? Dak ne chake yie chuo. Yie ni chako mine nikech mine ma pito. Ng'e sigana kod kido manyiso ber kod mit piny. Nitie jaduong' mane okwongo kama ni iluongo jaduong' Ngeso Kosanjo. Kaluwore kaka kidi ma jaduong' ohero kaka chiege maduong'. Kidi jaduong' ni Kit Mikayi. Kendo rom kod jorit kitwa. Mondo ne en dero mar jaduong' madhako moro amora ok dheye. Piny mamako dhogi. Kamaru biro to maru to e dala. Iecho ne tie. Omake amaka kama anyawana adhiadhia kinywana limi. Riuri kod Rabala Kwasi owadgi Rajabu. Tiene kurgo jonam gerech en duoko rech mane iseng'iewo. E 111. Ngeso ka ngeso saa 1:45 otieno. Mana Ramogi TV. Kokalo kuom lakteche kod thieth, wayudo ng'eyo kaka dendwa tiyo. Nitie hormones mar ng'ama miyo kata ng'ama nyako. Iluongo ni estrogen gi progesterone. Kendo wayudo ng'eyo kama inyalo yude kony moluwore gi weche thieth. Daktari en tich ne thiedho oganda mondo oganda odhi maber. Kaka wadak e kinde ma ok ong'ere. Ngimawa en gima duong' moloyo. Ka en ng'ama osiko ka ywaka, en kama osechopo dwa kawo ngimane. Kineno science gi wek rito. To e penj laktar, wakelo ni lakteche molony to gilero ni weche thiedho tuoche ma opogore opogore kod rito kit ngima maber. Anyalo tiyo kod chiemo e geng'o, thiedho, kachiel kod timo bero ngima wa bende. Yes, erokamano. Penj laktar kokalo Ramogi TV kama wacho ni ngima en mwandu. Wuok tich nyaka tich abich chakre saa 12 odhiambo nyaka saa 1 mar otieno. En chenro ma kik bai kata matin. Ni vizuri tukishirikiana tukiwa kitu kimoja. Sio siri, umoja wetu ndio msingi wa kunawiri. Hakuna kutengana, pamoja tuajengana.
kujijenga kimaisha na kibiashara. Hiyo ndio ishara tunasonga mbele kwa hii barabara ya maendeleo. Basi kama una kikundi au chama, pamoja juhudi zetu zitatusaidia kupitia Equity Bank Pamoja Group Loan. Kama wewe ni mwanachama wa kikundi au chama, unaweza pata mkopo wa kujijenga na Pamoja Group Loan kutoka Equity Bank. Tembelea tawi la Equity upate maelezo zaidi. Equity, karibu memba. Nyakoro mgajwang machiegni kende okang' mar ariyo dakika na dek tok saa ariyo mar okinyi harwakini machiegni okinyi makawuono nyakoro mgajwang ponono nokia wang' jowi mari watwako tenre kod twak ewi wach osach mar jopuonj. Ang'eni ote sibedo ka donjo dakika bende wadong' godo matin ne 15 mar mondo mi watiek chenro makama. Kinyalo ketna mana moko kuom ote mar mondo mi asoma. Kelo Misori mano jagoro mar Kupet mabende nitiere ka biro duoko kanyakla kod Hezbon Otieno mabende jalup jagoro mano mar riwruok mar NAT. Asoma ne moko kuom ote mabende sibedo ka donjo ka. Kinyalo somo koda, kinyalo konya somo gi e yamo. Quinta Queen iwacho ni degi bed police department dose medgi osara chona. Osiepa to jopuonj nyaka dhi ndara makatang'o. Ang'eni jopolise nego bed ni medo osara chakre odiochieng' makinya. Amelia Oveta iwacho ni I wish they can understand the work teachers do. Deductions chalo low e pes jopuonj ni mshahara. Iwacho ni mshahara to bende matin ma erokamano ahinya. Ote machielo asoma no mogik. Absalom Alago iwacho ni Sharon ong'aw the health scheme mar teachers. Ong'ia maber iwacho ni AON Minet bid was better, but they should be looked upon on services they give to teachers. If it's not complying to teachers, iwacho ni why shouldn't they give a new bid again to get the best which can oblige the teachers' needs. Ang'eni nitiere ywak mathoth ahinya ahinya. Ang'eni gikanye mwamake godo ote ng'eny mabende jopuonjo sibedo ka oro. Ang'eni ywaruok mar okumba mar thieth NHIF, Minet, AON. Wach makamane mwachak godo mar mondo muler ne jopuonje mabende samoro nyalo bedo ka ng'iewo yo makare. Achak kode Kilo Misori. Gima dwa wacho ni jopuonjwa onego kaw thuolo makende mondo giregister kaka health scheme dwaro. Nikech dwaro ni jok madhi outpatient onego bed ni gi map out kuonde mantie hospitandegi. Problem mang'eny nitiere counties moko ma onge gi hospitande mang'eny. Koro iyudo ni the only hospital mantiere en county referral. Ka koro japuonj dwaro thieth kendo to nyaka odhi outside the county. Koro mano ende ma problem nitie. Nikech kaka dhi kaka counties ma Kaluo kocha. Iyudo ni Homa Bay County kuma ai kata Migori. Iyudo ni the nearest good referral hospitals nitie mana Kisii. To samoro ng'ado shortcut ni dhi Kisii direct. Tiyudo ni koro japuonj duogo ka ok obedo authorized. Wasebedo kwayo the health provider ni mondo gi shorten period mar pre-authorization. Mondo jopuonj kik budhe queue ka japuonj rito ni mondo oyud thuolo mondo thiedhe. Kata ni japuonj koro nitiere ward to koro dwa mondo bed discharged. Wasekwayo the health providers ni mondo ging'ad period ma japuonj wait ka rito mano. Magi ndi kuonde ma apa nitiere HS. To an kaka ng'e ni insurance gi thothgi gin ma gibiro mar timo business mar yudo bendo ohala. Koro iyudo ka samoro nitie ng'ikruok. Koro wabiro kawo thuolo makende ma wantiere goni ka wadhi e twak mar next week Teacher Service Commission. Ni ka wang' ni gichiwo kendo contract mar thieth. To gitem mondo gifine tune kaka jopuonj thagruok gi e kind service providers to kod the gospels nitiere mondo kik wabed gi ywaruok mang'eny e thieth. Mano e gima nitiere wach mar health manyalo wacho. Erokamano ahinya. Hezbon, wach manyalo wacho ahinya nyaka luwore kod ote mosedonjo. E wach health scheme mado wacho ni kamedo gi weche ma wadwa kelo wacho. Wadwa ni mondo wajiw observation mwaseyudo ni nitie service providers mabeyo ma kata ka jopuonj odhi e hospitandegi to duoko mwayudo ni ne giyudo thieth maber. Kaka nitie facility miluongo ni Medihill
manogol to jopuonj yuago med nyaka sani. Ma kade bed ni Minet maran this medical scheme ong'iewo service provider makamano, biro miyo ywak ma jopuonj dok piny. Nitie kata moko manie gweng' kaka kelo wacho ni moko ok ging'eny. Kaka nitie service provider ananya kach. Nitie moro maneni Katito. Ne jopuonj access yo mayot to ne ber negi. Tiyudo ni sani nikech reasons ma ok understand. Minet ma is controlling the medical scheme or withdraw services mag facility kaka mano. Tiyudo ka facility ne konyo jopuonj mina jopuonj matiyo gi ndara madhi jomoa that route madhi Kisino te kata madhi Kindu jopuonj ne biro kanyo nikech facility no ne ber. Koro ka gi withdraw facilities makamagi ema kelo chandruok gi ng'ikruok. Koro onego ni service provider be twak makoro adwa ni kendo kwa kete mesa mondo kik gibed ni gigolagola service providers without proper procedure. Mondo service providers machiwo services maber ne jopuonj mondo jopuonj oyud service. Mar ariyo mana wacho kendo adwa nuoyo. Ni mondo service providers gibe owinj maber mondo gichiw services e okang' maber. Sirikal omi Teacher Service Commission Treasury pesa e sama longo mondo gin be gi transfer pesa ni ir service providers mondo service providers yudo pesa ma ginyalo ng'iewo godo yedhe, ginyalo chulo godo dakteche, joma chiwo services to the teachers. Nikech yudo ni service providers moko ka japuonj odhi to ng'amo dhi gi pesa ne gimiyo priority gi ng'amo biro chudo cash molo ng'ama biro chudo gi card nikech delayers. Koro weche makamago kolosi to ywak ma jopuonj manitie mang'eny ok dhi bedo. Erokamano ahinya. Kapok awinjo wach mogik kaluwore kod thoro wach ma bende wantiere godo. Asomo moko kuom ote, asomo mana adek kende. Aneno kanyo ka Mwalimu Joseph ineno chenro. Iwacho ni Ramogi han japuonj Ogonda. Penjo nani ka unions ok nyal winjore gi TSC nikech tok teko. Ng'anyo mar jopuonje nodhi kure. Openjo kanyo kendo ni agene jopuonje manie lower job groups onego yud meto mamalo, kokamano to jopuonje biro blame unions mago mag jopuonje. Florence Omolo iwacho ni Sharon jopuonjo nego chul maber nikech tich matek magitiyo. Faith Orlando asomo te marimu gika nyoto ni japuonjo onego chul maber because a teacher is the mother of all professions so that jopuonj own a dignity in the community. Gisani hadaro mar mondo mi awinjo wacho mogika chakodi Hakilo Misori jagoro mano mar Kupet. Erokamano Sharon, gima dwa kwayo jopuonjwa ni gibed patient. Waore mondo wariti mondo watiek twak e yore mag msara. Wan wawegi wang'eyo ni jopuonj to hinyore to be mane momiyo seche moko wajawacho ni watiyo gi tool of last resort mar golo ji ng'anyo. Ng'anyo ok en gima ber. Piny masani endi onego bed ni wabido e social dialogue platform to wawinjore. Nyaka nwa chak gimiluongo ni CBA. Iseneno ka wanoka ahinya kwago koko. Emomiyo gima sirikal tugo machalo kaka twakni kik gituk kode kamano. Nikech ka gituo kode to bende wanyalo wacho ni ng'anyo ma osipna moro wacho kanyo waduoge duoga wadwa kendo obutiyo kode effectively. Kendo koro sani to dhi bedo marach mogik. Nikech wadhi tam mar adek. Wadhi tam mar adek. Koro onge tiende mondo waichre ni wabuogo ni wadhi duoge. Wan wadwa nyiso ni mondo gibed serious gi talks gi. Mondo wamany kaka wanyalo konyo nyithindwa kendo jopuonj bende oyud dignity ma osiepega ma jopuonj go wacho. Nikech wan e mother of all professions. Kadiponi for example kwadwa eko gima ne Angela Merkel former chancellor ma German wacho. Doctors odhi wacho ni ang'o miyo jopuonj chulo better. Nopenjo gi ni to ng'ama puonjo mondo obed dakteche. Iwacho ni the teachers gin mother of them all. One mother of them all. To be a teacher is better than a doctor. Teacher is better than a farmer. Teacher is better than a lawyer. Koro gini endi omiyo kik watuk kode. Japuonj ok law go chak. Gino en gero matut. Onego bed ni sirikal ong'eyo ni bedo ni japuonj ok law go chak ni onego bed ni wearing fence ng'eye mondo kik jok moko goya nikech koro odhier. Kik giwewa ni mondo koro wamany ni wadwa go ngware. Nikech wan wadwa serve the country. Erokamano ahinya. Kata mana dwaro mar jopuonjre ma bende tinde dwaro kata mana somo. Aneno kata mana ka dok piny. Chon profession mar teaching no miluora ahinya. Ang'o mok timre? Hezbon kwatieko. Adwa wacho ni
kamedo gi kama jagoro Akelo Misori wacho ni wadoke mesa wuok tich. Jopuonjo mi watuolo mondo walos gi sirikal mondo wane gima dhi wuoke. To weche mag ng'anyo ok ni en yo kende mwanyalo tiyo godo. Ne wasetiyo kode chon. To sani wane okang' miluongo ni 21st century manyakwa apply 21st century skills mag yudo gima japuonj dwaro. To ng'anyo no is still also in the constitution and last resort mwanyalo tiyo kode as a procedure. To jopuonj gi be adwa ni mondo anyisgi ni kang'iyo social media gin gogo ema kendo giyanyo jagochwa maduong' Collins Oyu, giyanyo jagochwa Akelo Misori seche ma gikedo negi matek mondo giyud gik ma gideyudo. Gichal joma mine gi adwa tiyo gi wach ok rach ahinya. Kikiti gi marach ahinya. Ok rach ahinya. Awacho ni mine gi dhi duero negi, dhi puodho, loso chiemo to pod giyuak ni mine gi ok migi chiemo. Koro adwa wacho ni gibeda gi subira moro, kik gibed ni giyenyo ayanga. Ni seche miyanyo Akelo Misori, seche miyanyo Collins Oyu, sirikal be somo. To ng'iyo ni kare jogi opogore ok winjre. Moko be wacho ni gima sirikal omiyowa kawa ok wabi ng'anyo, ok wabi dhi kodwe ndara. Jopuonj onego mi jotendwa time mondo jotendwa obede mesa mondo dwanegi gima yudore. To kik gibed ni ginyalo nyiso ni wapogore. Jopuonj ok onego pogi gi joma ndike social media. Erokamano ahinya. Bonyere ripradek ang'ina Akelo Misori nyidi nyalo lose weche mabende Hezbon owacho kanyo no. Gima timore erokamano ahinya Sharon. Amedo mana wacho ni wan oloswane mondo watetene jopuonj. Kendo mano gima dhi tim. Wasewinjo kaka ok adwa wacho mago ni jopuonj paro ni wantie kae mondo wane tall buildings Nairobi. Wan ok wabiro neno tall buildings Nairobi. Wabiro ni mondo watetene jopuonj. Koro giriti. To ka dipo ni gidwaro ng'anyo no, wabiro luongo negi ng'anyo maduong' ma wabiro neno kaka ging'anyo. Tiwinjo kod Osman wacho nang'owa ni gine magiwacho ni mondo migi amiya gima thin endo gikawo gidhigo. Gikia ni 2.4% of 10 di. Dono kata ka police mu train for 6 months omeda 1,000 maromo gi japuonj somo higni 4. Dono kama ni samo carry of everything. Ok wabi deal gi ayanygo, to wabiro deal gi objectively gi gik mwadwaro. Erokamano ahinya. Ng'ino kiny makawuono jopuonj duto te ng'iyo mana wang'u duche makawuono. Wan warit juma mabiro kaka twak kodu mano kupet riwruok mar NAT kanyakla kod mano mar Kusnet biro bedo ka dhi nyime chieng' tich adek donge. Agone erokamano ahinya Hezbon Otieno kuom chopo twak kanyakla kod Akelo Misori. Agone erokamano ahinya. Kwak manya kor mga jwangi kanyo bende makelo wegiko mar twak dakika 15 tok saa 2 mar okinyi. Ote wuoro mang'eny. Dwaro maru Akelo Misori bende wantiere ka Hezbon Otieno biro bedo ka chwalo mar mondo mi uyud wega hinya kinde mabende utiyo. Oritiru masani chenro mabende biro bang' ma en chenro mano mar pok opogore pok mabende natimo e gwenge mago Homa Bay. Kik dhi mabor. Ngoma Uwake en od jothum. Ngoma Uwake akelo ni mix mofwes. Reggae, ja, Rastafari. Always missing you. Twak gi jothum nyakoro mago janka mora magintie. People crave is the different. They crave the exotic. Yeni kila thum ni kare. Kama nene edition. Benga kaluka Picha beach nyakura mangajuang sukus kamwati memana kama Kitemana ngoma wake nyinga en Papa Weekend Wukich tichario tichadek tichangwe tichabich sapar gidaka paga beach nyaka sapaga rio Warom Inyalo goyo kwan kod omenda ma aching' kata ma ikete bahasha ka isiko itiyo kod omenda mohingo kaka onego itigo. Tema ne keto e bahasha omenda ma idwaro tiyogo kama moko to ikung kata ika.
Ageno ni ano kawiro makeup mang'eny ahinya. Angadio ni nitiere nyako kae momori ahinya. Introducing Kundali Bhagia in Luo. This is a story of two sisters who lost their father, and in their quest to find their mother in another town, they find love. Enjoy this romantic drama of Kundali Bhagia in Luo on viewsasa.com. Mano ber ahinya. Era mit, era odake kindwa. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Obed pau siasa, ohala, telo, thieth, jiwo ratich oganda, kata mana somo. Ka onge jiwruok e kindwa to okwabi bet. Ng'ama miyo, duonde kata tekone, nyisore e okang' mamalo. Dhowa ni kar duso mach. Wuo gi ng'ama nyalo wuoyo go many network ni. Kamora mora ma intie pachoka. Mine osekelo dongruok mathoth e pewe magimako, kendo lony margi kelo lokruok mathoth. Asementa ji moromo kendo I'm very proud of that. Winj lony, jip kod puonj magichiwo. Gimoro amora midwa timo tim gi tekoni te gi chunyi te nikech mano kende e yo minyalo dongori godo motegno. Ngeso ka ngeso e chenro mar Mine Wacho kod Jaelieta. Chiegni e show mamit maratari ma iluongo ni Ramogi Night wakelo go tich abich seche machal kama. Ka in jahera mar Luo Benga kata ajawa wakelo ni ngolo mobedo piny mayueyo mana mo. Lungani kolo kol instrumental kaberni be inyalo lungani Boy Handsome Within and Without. Boy Handsome moment away aroji bed and breakfast sama pekni tilungani ngenja the entertainer. Kaka pile nyakona mogejo wacho ni kete manaka. Ramogi Night, Teacher Beach ka Teacher Beach, Sangwen Otieno. Fuenyo, chuny kitwa. Ang'o miyo yie ni chako mana mine? Dak ne chake yie chuo. Yie ni chako mine nikech mine ma pito. Ng'e sigana kod kido manyiso ber kod mit piny. Nitie jaduong' mane okwongo kama ne iluongo jaduong' Ngeso Kosanjo. Kaluwore kaka kinde ma jaduong' ohero kaka chiege maduong', kidino duong' ni Kit Mikayi. Kendo rom kod jorit kitwa. Mondo ne en dero mar jaduong' madhako moro amora ok dhie. Piny mamako dhogi. Kamaru biro to maru to e dala. Iecho ne tie. Omake amaka kama anyawana adhiadhia kinywana limi. Riuri kod Rabala Kwasi owadgi Rajabu. Kendo korgo jonam grech en duoko rech mane iseng'iewo. E 111. Ngeso ka ngeso, saa 1:45 otieno. Mane Ramogi TV. Chenro mami thuolo mokwongo mar neno kendo winjo gik motimore paw tuke. Gor Mahia emomako mpira Samuel Onyango. Kochakore gi weche mamulo chuny nyaka mago mamulo pach ji. Wan go duto. 7.65, can you believe it? Mbaka makende gi jotugo kod joma ong'ere weche tuke. Ji ong'e man jo Kenya jong'wech. Waneno ka jomoko nobiro kod tuke moko ma ok en popular ahinya.
to ne gibiro gi perform maber kwa kaka yiego. Nonro matut kod weche manyien mag tuke mowuok e piny mangima. Football is not only physical, mentality cha beniti. It calls for more character than just being a legend. Pau tuke, kama tuke usiku, ngeso ka ngeso, saboro odiochieng'. Nyakorom gajwango okinyi majaber okinyi makawuono poko pogore biro ni e gwenge mag Mbita. Antiere county ma Homa Bay toka iseneno lalo mano matudo Mbita kanyakla kod Rusinga. Okinyi makawuono nitiere wuod Luo ma osebedo katimo pok mano mar twango curtains e gwenge mag Mbita. Nyinge en Ben Alo. Osebedo kotimo pok makama chakre higa mar 2016. Entiere kod kit pok ma bende nosebedo kotimo ka bende entiere gi kambi mongere kaka JB Curtains and Design. Machiegni bed kodwa nyaka giko. Nyinga Sharon Ongao. Nyakorom gajwang motelo nasenyisi ni wantiere gwenge mag Mbita. Gisane chope duka mano mar mongere kaka JB Curtains and Design. Asera doka gi wuon duka. Arwaki ni machiegni chenro mano mar poko pogore. Kwacha ko chenro makama. Fulani na nyingi gigi mitimo Mbita ka. Ani lungane Bernard Onyangalo. Aja Sembo Murarida. So atimo wala Mbita. Duka milungane JB Curtains and Designing. Aloso curtains, pillows, affix rods, anyalo fix ni curtains e ot. Gimora mora matimre e ot. Ben, pok mar loso curtains gi designing ni chako e higa mane? Pogni nachake e higa mar 2016 kana antiere Kisumu. Kanyo mane antiere antina mane time. By the time mane antiere kode kanyo, tijino nomora. Manawacho, anabet kenda, wacho tijini ere kaka nyalo ng'e kono chona mondo mi awuogi antina okona obende kaka notimbre nade kaka nong'eyo tijni nokona kaka noyude mabe natiyo mana gi the same way kaka notimbre nade kaka obende noyude. Isache mochelo ni nitiere duka mar antini kata mna waya ni gwenge mag Kisumu. Dibed ni en manotiegi e tich makama to ken adier notiegi kuom thuolo mar monade? En manotiega but notiega kuom thuolo mar higa 2 kesu no ken gi mana tiere garaka nodo mano wadhi mos I understand it. Giseche gima nokela kanyo nopogre gima naduga yudo kanyo. To mana konyalo penji kaka wuodhi osebedo bang' tiegruok ma bende ni yudo Kisumu sani koro in Mbita. Wuodhi osebedo nade? Toke kawuok Kisumu naduga paro na wasebet koni to gi kama sechope. Already asetimra nade aseng'eyo. Okay, asebedo gi talent moro kae. Koro ber mondo mi ang'i place moro a bit far. Muratimra nade aba atem godo talent ni kabi nyalo timra nade nyalo tera kumoro eko kana biro Mbita kana biro no kabira na abire town na bira according to ntenya minwa mantire Mbita koni en mana gochone apenje kaka Mbita en opimo nane en town machalo kama nikech kidwa chako wala nyak timra nade iwinya ne background of town. Kono pimo na nakana wabia ne kona bende timra nade ang'iane monde ko kachakra atim gima paro dhoka na biro Mbita no kabire e curtain and designing direct achako kaka ngama uso malimali auso malimali e time moro kanyo matin. And then at the atimorade, achaka medo gi mtumba clothes, both men and women. Ko kodhi monoseche go ang'iyone gima da timoni gi Mbita gi jomodak Mbita be gibro mor godo koso anyalo manyo pesa to
toke no okayud benefit mar pesa ang'eyo gi jomodak nikech tich mwatimo akenana ticha kama en gi challenge moko matin. Koro atimo mano for the time and then aduoga achung' matin kana neno challenge moko manok donjna tadoke aparona adoga ne tich mana awuok ne piny madhi asomo mar driving adoge section no seche go nan gi kono ne sama doge section no adhi yudo kuonde moko migede nikech transporting materials magedo gi inyalo poka udeliver material kumoro miduogi chaki yudo ang'owa tich ang'o e interior designing kata ka en offices mano be naparo atimo mano eko kaduga base kumara chiel seche ma amanyo mang'eny ka mondo focus e gimoro achiel tie kaka nitie pogruok moro kae eko ka mana atimo nada abeda piny arit kase understand ne mbita in town makama gisane korada loso gimilongo ne pillowcase ichako gi kao gi measurement mare nitiere measurement mopogre gisane ada loso ma 17 ma en common sana ne ji sako gi pimo kao 17 make a mark which is here. Material opogre nitiere minyalo tiyo gi line kiseng'ade inyalo keto ne zip sani koro warwako ne zip ni material mane waseng'ado ndo walos godo gimiluongo ne backrest case chako gi one side bro loka mondo meriu gauges maga make sure na zip ochopo e wang'e maber sani kiseloke ino kaka koro wuok size ma 17 manyaka itimne nyaka igone top stitch mondo bed motegno moromo miyo kata sama ng'ato koro yiengre ok onya wuok e usi mokwongo cha
Teko koro nitiere case, mae case. Wan gi mo mane waseloso, mwaketo fiber iye. En gima yom. Kaka koro nene. Tikawe, tisoe iye ka. Rino ofite maber. Miyo yot nikech koro ma inyalo golo, ma oko ni inyalo golo midhi luoki mama iye ok olil. Koro gi mae, ma iluongo ni backrest mar kom, to okonyowa bet e kom, ibedo mayom, iyienge toki. So gi backrest maloso ni, en wero lose sana gi fiber, nikech fiber en gimoro ma comfort ma kodire to kichung' to bendo chako chiewo. To ka walose kamae, kubedo complete kaka ma, obiro 550 kata 350 koonge gi law ma oko ni. Inyalo bedo ne in gi maiye tidwaro law machielo, inyalo biro kawo gi 250 e bei mar 250. Kinde ka kinde mar mondo mi ng'ato chako ohala nyaka bede gi omenda moro. Akeni no omenda mani chako godo ohala nigolo kanye, sir mane ma bende ponono ni yudo. Gi harakati no amanyo asave mdogo to nyaka ibede gi backup moro e biashara mondo mi succeed maber. Ok inyalo timo gi kori na, nyaka ibede gi backup na yudo. E bangi mara ng'o Equity. To na yudo gisechego ne wantiere machiegni sana. To nabet ka ang'iyo gaji, ang'o miyo dhano movement mar Equity ni. Akena ne mantie machiegni koso gini en ga ena kamae. Kora aneno kaka dhano donje bengi mar Equity. Apinyana joge mage jo payslip ama ang'o miyo jogo ero kae. By that time jo Equity go bende nwarado go ang'o e duka ka. Kono chona mondo atimo nade apenji kaka gidil, kaka gitimo mondo mi okay, napenje e okang' moro mok nadwa ng'eyo na, ok nadwa ni ging'ene nitie gima adwa fwenyo kuom gi. Ona dhi piny mabet piny apenjana kae kar mondo mi astrago ka gi kacha mar manyo pesa mondo achop lek mana an godo gi sani. Dong jogi nyalo konya. Nabet piny ma ji consult, machako deal kodgi, at the end aneno benefit mar bengi. Okay. Nadhi mos mochopo kama gikona na gisani ginyalo ola pesa moro, percentage moro ka. So gini en adieri ama Bende kinde ka kinde bengi bende samoro mar Equity kachiwo sir ahinya mar omenda. Samoro grube ng'ato nyalo donje group oka gimigi hola. Akeni mari no bedo nade? Kona tem madhi chopo kuomgi mane giola. Kaka ne giola gisechego ne pacha ose pogore gi gik manatimo go. Nadhi direct gi gima nokela beta. Eko kana timo nade achung' maber e duka. Kese kana riwogi mang'eny mondo mi ayud ang'o percentage manyalo chako go gima nokela. Ng'ene no miya yot mar chako gicha direct moloyo ng'wanyo koni gi koni mondo mi eko kachop kama dwaro. Wacho ni Equity osebedo ka misir, en mana ni Equity bende mako ga bad jo ohala. Akeni ni wuodhi gi Equity osebedo nade kata mnako pogre gi hola magisebedo ka gimiyi. Tiegruok moro amora bende gisebedo ka gichiwo ni mar mondo mi bug godo handi. Wasesudo kodgi
Kagiola wadhi gigni ariyo. Okopek koholi e benki. Okopek sana. Lure mane in itemo marom nade. Kesa moholi nyaka ibed gi paro mar timo nade duoko gi moholi no. Koro en mana kisego kwan maber tibedo gi yot. Gin bende ok gin jo maricho. Gina joma sawa. Kamitimo maber gina kodi sawa. Kecho ne Equity no mi hola mokwongo tik hola mona gi mi nitimo godang. Lon mokwongo mane Equity miya emana chako biashara mobedo stable. Though nasechake but nen weak. En mana boost go biashara mochope percentage moro manyalo timo nade. Manyalo wuoye ne atimo gima kama. Ben bedo kwa nyime gi chenro makama ng'at nyalo penjo ni to curtains kata mna magine ne toka gi beyo. Curtains iwaro gi kany. Soko mara mokwongo nachako mana gi kama nae background. Mana chako transport go materials. Wan wakelo mana materials. Gik modong wane ane matime iya kae. Kwa nachako gi Kisumu. Sani kora ariyo gi Kisumu Nairobi. Yudo ka sami koso Kisumu Nairobi yudo sami koso Nairobi yudo ka Kisumu stock pontiere. Kwa ni gologi e bombe mana mabende isewacho Kisumu gi Nairobi. Dibed ni dhi kendi koso ntiere kata mna customers magi maoro nige. Ntiere clients maoro but ntiere moko manyaka dhi kenda. Mondo mieko ka customer obed mamor gi tich madhitione. Kinde ka kinde Equity kama ko bad jo hala nitiere tiegruok mabende gisebedo ka gichiwo negi. Akeni bende gisebedo ka gichiwo ni tiegruok. Ponono ni gisebedo ka gichiwo ni gin tiegruok mage ma isebedo kiyudo. Gisebedo ka kwarado gipuonjowa kako onego benwa move kantiere pek moro ntie kaka gimiwa balancing. Sama gitimo na training gichalo joma guidewa e biashara ma wane mwatimo. Sama itime kendi, ing'ene dhi paro kendi kini wuon. But sama yudo ng'at machielo, obokoni kama ibedo ga gi pekcha. Yudo ka koro ibedo gi yot moro. Owuondre ne entie gimoro midwa kata omo. To gisechego, ntie moko manisepango gi pesa manichako godo. Ing'ene bedo mapek nikech kidhi kedo kumoro achiel nyaka fail. Sama warado ka wawuoyo, ikodwa kidwa timo ma mani se chako cha focus go the balancing mano bedo save tu kata mana mdogo tu manya kichope appointment tu nade minyalo timo gicha but the major thing ne gimani chako cha kik fail molo mi iparo gi seche koro ngene miyo wawedo gi yot moro molo kiparo kendi be gina magi paro no ngene ng'ati ma biashara nyaka wiye samoro pong ng'ani dwaro ma Ben intere gwenge mag Mbita Nduko Disore customers akeni kabiro nyiepo irika gitiyo gi yo mane tinde intere lony manyasani jitinde tiyo gi till number initiyo gi mane customers ma wayudo ma nyiepo kae either nyalo tiyo gi cash kata nyalo tiyo gi till number en mar jo Equity Bank one member kodgi matiyo gi pay bill mar 247 ga account mara man 07 95 33 44 56 till number no biro gi nying mana mamara ilongo ne Bernardo Nyango alo ohala ko hala nyaka bede gi ber gi achidh nade kata mna challenges wachaka nena gi ber miseyude kito hala mitimo bange wani nyiso achidh nade miseyudo ohala mar katen ober ndiyo ngene ongetene mondo mi obedne iber e ndara lakini ot kamidake to pogore ko giseche go samotimo ohala mar katen wadone waber duto both oko gi kamoae kaka ko curtains gi sama ntiere ot though en pesa mondo mi kete to kosebede odi kata ini dhi winjo kitimo nade imor gi to ne joma nyalo gombo chako ohala ne
Ober but about understanding. You have to understand customer. Nyalo bet ni timo ala moro ni manyo pesa. Uonde kata nondiki kumoro. Iningene in kanone adina dia usi. Giseche go okay understand gimito nade. Gimitimi ni dich marane onego bena uso gini and something. To sami konyo ngato. Bedo thuolo maduong' sana. Mar mondo sud kata en mondo otimre nade. Wach nyingi kumoro. Motelo chien kocha nisenyisowa ni bende in designer. King'iyo kata mana curtains nyalo neno mandisore gi od ng'ato. Customers magi kendi kubiro nyiepo yirika. In minyiso gi rangi magi kaw samoro kata mana patterns magi tigo. Customer nyalo biro gi paro mopogre. So ana wuon wanyalo konyre kode. Kech ok inyal convince ng'ato totally. Obiro kodwaro red, iduogi kode na in ka white. Nyaka ikonyri kode, mi understand nikech giseche go kidak kode. Kia gima mama ntiere ode. Nyaka uo kode, moeleza hii, mukonyru e paro, motimre nade. Moyie gi gima, idwaro giseche. Always, akonyo ga customers. Nikech ng'ato nyalo neno gimoro e od ng'ato, to dwaro exactly gima ng'acha ni gocha. To gigino seche go, opogre gi kaka ode ntiere. Doka gin gik moko mopogore. Kotere, yodhi neno maraj ma ng'ato kobiro to wacho, So ang'o ni ka okatene, to ni nyiewe kae. Yudo ka sego, ketho nying in background. Kocho ni nako, wakonyori customer. To marketing, akeni itimo marketing ni e yo machalo nade. Marketing, mano mag curtains mabende so jopiny nyalo yudo gi nade. Kachakre marketing kaka chako, tachako gi customers before kumora moro. Tich maber ne customer nyalo mi customers mang'eny sana. Ben wantiere gi joneno magwa, to joneno magwa ntiere counties e gwenge mopogore opogore. Samoro ng'ato mor gi kit ohala ma itimo, udwaro nyiewo curtains magi. Curtains gi inyalo yudgi kata mana kanyo. In iwuon inyalo kopone gi nade. E yor mbui mayudra en yor WhatsApp. Kora do customer mantiere mabor. To koseyudo namba na, wanyalo wuoyo mang'eny, takao requirements madwarre, kata orna, kech measurement ok di wach ne customer nyalo timre nade, nyalo ng'eyo. Onyalo ng'eye by feet, to kiae by meters. Onyalo ng'eye by meters, to kene meter no, en adi feet. Ko yudo ka jomoko oro ni picture, giseche go, ibe nyaka koro wikwan, Trisha ni, nkech picture to ng'ato nyalo oro ni, to oro ni mana normal picture ni. Monge kang'owa, measurement. Ikia nogoe gi kanyo. Viwe gi chien, koso nogoe close. Kubedo ga matek, yudo ka, maybe odwaro gik mang'eny sana, to oro ni pictures. Brocho na awuok achiel kachiel nyaka, ama customer ntiere. Madhi akao measurement kenda, iko katimra nade, aduoga los nego maber. Mondo mi, abe nyinga ber kujo kone ntie gik moko ne online buying. Ene kosekel ni oromi okoromi, ibro chako case no gi mbele kon. Koro anatemo ga matek, kaneno ka anyalo gwenyra gi paro mar customer adhi ga kenda. Kalore gi chal mar ngima, bende ber mar chiwo paro ahinya ahinya ne rowere, injal marawera madhi nyime gi yuto mari. Rawera mantiere kit pok mopogore okinyi makawuono kaka Ben, paro mane madichiwnegi? Dhani nyuolo mopogore, kata wach sana, nikech tich matiyo ni to ng'eny mine tiyo, ema tiyo. Be mano kaoga ni nyalo tiyo tich tailoring. Twang' lewni gi timre nade. But gisani yudo ka ichako ni idwa yiero tich, ibiro kao time mang'eny sana mondo mi iyud gimidwaro. Onge tiende mondo mi ng'ato yier tich ka gino nyalo kelo yuto moro e iye. Tiya sami neno rach, to ng'ama biro kata nyiewi kata mabiro loso ni gimoro, mibiro loso ni gimoro, seche go kawi ng'ama ber. Ko tich chalre. Onge tiende rowera matindo timre nade,
kaka ane koro achako yiero na ano kanya tuwengo kanya onge kama ticho kisecho gin gik ma dhano setimo. Wadak e piny matinde wacho ni kaluwore gi chal mar ngima tich ok yier. Ng'at nyalo neno ni tich ahinya mar loso curtain samoro mine ema jathoro timo. King'iyo kata mana kwan mag choma time nyalo bedo mapiny. Inyalo nyiso ng'ato nada ahinya kaluwore kod okang' ma kamano kanyakla kod yiero tich. Ng'ama yiero tich maybe en gi target of life. Kech gima ng'eyo yiero tich gikone en pesa. Iyiere ok iyiere gikone en pesa dhi timo nade emidhi yudo. Yiero tich onge tiende. Benise motelo ni tijni ni chako higa mar 2016. Chakre higa mar 2016 nyaka sani gin higni buora. Dwach ni higni 7 ma bende osekalo. Ber nyaka bedie nikech ohala ng'ato ok nyal mana timo koko yudi yuto. Ne jal samoro maneno chenro makama kaka ber mane miseyude kit ohala mitimo. Ber mang'eny mosenene tich matimono ne an awuon gi jok moko ma wan go kifamilia. Nyalo wacho an gi nyaminwa moro matin osebet ka somo kolore gi tich matiyone. Gik mang'eny sana, gik mang'eny bero an awuon aseneno mang'eny. Wadhi nyime kwatieko chenro makama to bende daher mar penjo nikech motelo in iwuon nochiwni tiegruok toke kocha. Lakini sani bende nyalo mako bad ng'ato ahinya mar chiwone tiegruok. Kodono ni nyalo ichiwe nono koso gi omenda. Tiegruok achiwo but ntiere fee moro michulo matin. To duration ok anya wacho no bed marom gi mara kaka nayude. To antiere gi duration machiwo. En gima dhi gimoro 4 to 6 months. Kopogre gi mara mana kala ng'awa 6 years, 2 years. Apogra. Ana asome kiparo moro. To pogre kaka anyalo amana apuonj ng'at machielo. To JB Collections kaendi dibed ni loso curtains kendi koso ntiere ng'at makonyi? Ok an kenda. Gisani watiyo gi nyaminwa moro. Mano miya chopo mbita kae. Ne jal ma samoro osewinjo kata mana kaka ilero weche ichiwo tiegruok odwaro biro mar mondo mi otiegre kari kaendi. Tiegruok mar tich mitimo oting'o ang'o? Nyaka ichak ng'eyo pimo midhi ng'ado ming'ere yo. Michop kama koro material iluonge koro ne curtain. And step by step. Ben, kwatieko chenro mar pogore akawo okang' makende mar mondo miyi thuolo mar loso gi joneno mago mag Ramogi TV. Ahinya ka lero kod kit pok ma bende intiere godo kanyakla kod wach mogik samoro ma bende nokwa mulo kano dhi nyime gi chenro. Papen mari. Ne tich matiyo kiana wuona no mora. Kenda dhi kode maber, ok ane rach moro. To joma nyalo gombo bed rowere en tich ma ng'ata nyalo timo. Bed ng'a rowere matin, bed ng'ama duong' nyalo mondo tim. Ok en tich marach. Inyalo tiye to ki understand inyalo benefit kuome. Ne jowa ma nyalo gombo mano mondo mi time nyaka jitaidi sana. Mondo mi chop kumoro ma ng'ato nyalo amua ma kawo pesa ne mi mondo itimne gimoro. Nyaka ibed jadiera. Tem matek ibedo jadiera. To nikech sani antiere Mbita, ayudra Mbita Road, way to Rusinga, just right opposite Equity. Kichopo Equity kanyo. Kapo no kinya neno shop nikech shop ntiere gi kona matin. Tinyalo go namba na ma 07 95 33 44 56. Kamane yudo kokodonyo nikech network to bende teko ga samoro. Inyalo go mar 07 03 65 91 41. Emnario go kigoyo ok inyalo kosa. Abago erokamano maduong'.
Nyakwarom gajuange kanyo bende makelo wa giko mano mar chenro mar poko pogoro kiny makawuono wantiere gwenge mag Mbita. Pok mabende nwamenyo en kit pok mano mar designer. Duka mabende antiere en mar Ben iseneno karamna curtains mopogoro pogore osenyisi kanyo kaka inyalo yudo curtains mage. Koro gikanyo makelo wa giko mar chenro maka mageno mara ni yudo puonjruok achiel ariyo adek mabende nyalo ting'o e chenro mar odiochienga makawuono. Mana kapile chenro maka mabiro ni TV mar Ramogi chieng' tich ang'wen chakre saa 2 nyaka saa 3 mar okinyi. Chenro mikelo kod an Sharon Ong'aw. Rituru masane warad kendo juma mabiro. Gimwando wakelo ni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyo ni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuminya yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo level mabedo brand ono beni gimoro amora mitimo en gima timo ang'o makelo pesa. Wakonyi dongo handi ka wami yore mag kano mwandu. Investment group kawache mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro kasto golo nyinyo mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto ket pesa gi e savings mondo wapuonji kaka gibiro tiyo godo. Riwri kodwa chieng' tich ang'wen saa 1:45 otieno mana e Ramogi TV. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Kokalo kuom lakteche kod thieth, wayudo ng'eyo kaka dendwa tiyo. Nitie hormones mar ng'ama miyo kata ng'ama nyako. Iluongo ni estrogen gi progesterone. Kendo wayudo ng'eyo kama inyalo yude kony moluwore gi weche thieth. Daktari en tich ne thiedho oganda mondo oganda odhi maber. Kaka wadak e kinde ma ok ong'ere, ngimawa en gima duong' moloyo. Ka en ng'ama osiko ka ywaka en kama osechopo dwa kawo ngimane. Kineno science gi wek rito. To e penj laktar wakelo ni lakteche molony to gilero ni weche thiedho tuoche ma opogore opogore kod rito kit ngima maber. Wanyalo tiyo kod chiemo e geng'o thiedho kachiel kod timo bero ngima waben. Yes, erokamano. Penj laktar kokalo Ramogi TV kama wacho ni ngima en mwandu. Wuok tich nyaka tich abich chakre saa 12 odhiambo nyaka saa 1 mar otieno. En chenro ma kik bai kata matin. Sango nini bandiko? Bote mingi baninga. Machiegni urunyo kwa Ramogi wange wangjoi mar Ramogi TV ma en dero. Ilongo ni rumba at room temperature.
every Saturday nyaka Ramogi Ajwang. Inyalo oro request mari. Ote machuok yaria deka uchiel nono. Lunganya boy handsome on the way. Aruji bended breakfast. Lungani Stella Brenda. Ochi. Nyinga and PDG Papa V. Seki mwenda ya motema na weni fidelite. Ma e chenro makelo ni danji malie. Kik od belo bai. Wakelo ni be. Angomiri. Aliye juu. Fuata. Ma e chenro makelo ni duond ya wuoto nagi. Apuro puoth ngima, apuro puoth poetry bende, apidho kodhi. Duond mine. Mine nyalo. Kod ohala. Ng'at mochako ohala nikech ng'ane no ochako. Gino gi bende. Mbak ndalo. Wuoyo go ganda mar onagi. Ka jiwo gi kik gibedi gi luoro. Kod Stella Brenda, Lin Ramogi. Kod DJ Kolo. Wuok tich nyaka tich abich, saa 8 odiechieng' nyaka saa 10 odhiambo. Mane Ramogi TV. Sasa kwa thao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza *487#. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial *487# upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. Can we understand an unspoken language? Itaweza sema habari ya asubuhi. Can it be a way to savor each moment? Sisi tunajua it can start lifelong stories. Be the center of celebrations and so much more. The more the milk, the better the chai. Chai kweli ina Brookside Dairy Best. Nyokora Ramogi Ajwang machiegni wantiere karaka kamoro moro mantie kae kokya wang jowi mari mar Ramogi TV ngeni wantiere yamo kendo koro wantiere kama